kamago. Nyalo biro hinyo jo ohala matindo tindo mosebedo ka uso kuong ahinya mago mong'ere gi dho ngere kaka spirits. Simfres Okinda gi ler mathoth. Chenro mar kawo pach jo Kenya sekta mopogore opogore wi paro mar chik mar omenda mar higa 2024-2025 odhi nyime kawuono ka riwruok mar jo bengi kod mano mar jo uskuong okwedo moko kuom pend chike e paro mar chikno. Riwruok mar Kenya Bankers Association dwaro mondo chenro mag omenda odong ma ok ojuogi osuru mar VAT ka giwacho ni osuru ma kamano dhi medo nengo mar chenro ma bengi chiwo ne jopiny. The most important thing is what is the consequence, and what would be the impact of the consequence. So the consequence is what does it do to the FX rate? So if there is going to be VAT, and VAT is a consumption tax, so this is not so much so about the banks. It's actually about the businesses, the customers, and the ordinary citizens. Because if there is going to be a VAT, it is me and you who will, have to pay that VAT. Kane gichiwo pachgi nyim komiti mar omenda e od bura mamalo, KBA olero ni juogo VAT e wi chenro mag omenda biro medo nengo mag chenro gi manyalo miyo moko kuom jo Kenya ma yutogi ni piny weyo tiyo kod chenro mag gi. Whatever the case, whether it is fee, whether it is spread, whatever the case, your exchange rate will go higher. An importer will have to spend more, and that's what we don't want. An exporter will receive less money. A remitter from the diaspora sending FX into Kenya, the intended recipient will receive less, and that could mean that people will have to hold decisions if they're sending money. Komachielo riwruok mar jo uskuong okwedo suru midwaro juogi e wi kuong kido mar spirit. Kane giloso gi jofwambo kawuono, jakom mar Abak Eri Githua koro wacho ni paro mantiere paro mar chikno dhi kelo golo suru nyadiriyo kendo medo nengo mar kuong kido mar spirit. The removal of the relief is likely to increase the cost of locally produced goods, making them less competitive and potentially stifling local manufacturing initiatives. Abak omedo ni ponono ni paro mar chik mar omenda no kadho, piny Kenya nyalo lokre chiro maduong' mar kuong ma ok opuodhi ka gi sani kuong miuso ataro mar chik nitiere 50% mar chich kuong e pachoka. Some of these difficult provisions include banning electronic advertisement for alcohol, limiting transportation of alcohol at night, limiting advertising using branded vehicles, and mandatory branding of vehicles. This is making, especially the SMEs who are involved in our business, finding it very difficult to continue in this business. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakorom gajwang riwruok pinje mago mag jochiw sir kanyakla kod joket mwandu osemo Kenya e wi tiyo rietha kod omenda mochwal ne Kenya e dongo chenro mag dongruok e pachoka, ranyisi kaka oula kod ngaji e kind mamoko. Ka gitimo romo e kar jot mar jalub jatend piny e boma ma Nairobi, giko ni ler e wi kaka itiyo kod sir mimiyo Kenya ok oyangore malong'o, kata bedi ni omenda makore lach ichwalo pachoka kod pinje maoko. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde romo mane okelo kanyakla riwruok mag pinje, joket mwandu kod jochiw sir buora ne piny Kenya, romo mane otelie kod jalub jatend piny Rigathi Gachagua e kar jot mare Makaren e boma ma Nairobi. Viongozi ka ema joket mwandu go oko ne Kenya ni okosetiyo makare kod omenda michwalo ne gi tieko chenro mag dongruok mowinjore ketie ler malong'o kaka otigo to kod omenda ma onge juogo nyinyo kuomgi kanyakla kod mago ma juogo nyinyo kuomgi magikoni onge ler malong'o. What we see in the development partner landscape is a real variety of different forms of engagement and, critically, scales of engagement. So the same kind of approvals procedure that work for a, forgive me, Keith, a $100 or $200 million loan don't work for a 500,000 project. Why do I say practical, not principled? So we are all, as development partners, committed to full visibility and transparency of what we are doing. One issue that we then should or could finalize is the paper on the absorption capacity. As Stephen laid out, a working group will now operationalize the 5 baskets, and also the input of the government, of course, will be taken into this paper. Mageti mureka piny Amerika, nyocha jatend piny William Ruto limo ne ok mor kod rang'iny moketgie ni sir margi puot kuom Kenya kipimo kod pinje mamoko moting'o Jerman, China e kind pinje mamoko. Bengi mar World Bank emotelo kod chenro mag dongruok 44 man kod sir mar omenda maromo $1 trillion
kiluwe kod pinje mago mag Asia man kod chenro 41 makawo pesa maromo bilion 548. Pinyno mar Ulaya bende siro Kenya kod chenro 61 madhi gi bilion 450 e kinde ma Africa Group ni kod chenro mag sir maromo 38 makawo bilion 280. Riwruogno mar pinje mag EU kokale bad bengi mar EIB ni kod chenro 20 madhi kod bilion 80. Riwruog pinje mar UN bende siro Kenya kod chenro 26 makawo bilion 50. Kagucho omenda mar Global Fund to ni kod chenro 8 makawo bilion 32. Ka pinyno mar Amerika masani en osiep Kenya ema ni chien kod chenro 8 makawo bilion 31. The government side and the development partner part needs to be sharpened. Kata kamano, jambete mar piny Amerika Steve Jackson ong'uro ripodno kolero ni e twak mare kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua, piny Amerika ne ni kod atamalo man nyime kopogore kod mano ma migawo mar omenda osomo. There was a particular gasp from me when the UN was listed with a 0% implementation rate. In this very tent, just a few weeks ago, with the Deputy President, we reported an implementation rate of 86%. And the discrepancy there, of course, is that the majority of the work that the United Nations does with the support of the partners in the whole is quote-unquote off budget. And I think the same, David, where are you, for the United States? 0%. I don't think Congress would love it if you were at 0%. Joket mwandu go wacho ni sirikal mamalo to kod mano mar counties okaw ting' mar omenda mochwalnegi mar chwalo dongruok kaka mago mag oula, kech to kod masira mokel kod koth makoch magichwe gi chwale lai mamoko gino manenore kaka mibadhi mokwako chopo kare chenro go to kod pinje maoko. For our funds that have been expended in this great country, again on the mechanism to build resilience so that we can be better prepared to deal with the negative effects of climate change. This paradigm shift that's seeing us move away our focus from essentially managing disasters to managing risk. And I think maybe just in terms of the National Disaster Risk Management Bill, I think it would be interesting and opportune to see how maybe in this particular conversation we could look at bringing... Walter Nyambaga, Ramogi TV. Paro mar yudo sir ewi loko chike mabiro tayo chenro mag apise piny owacho kod bed migepe mago mag sirikal ne ogore Luanda bang' jotije piny owacho kod bad migawo mar jotije piny owacho rem chopo e winjruok mar keto lokruoge makamago. Jotije manoyuoro e romono manobagi Bomas of Kenya nobedo kod penjo mathoth mane ok oduoki ka chich nitiere ni okenge makamagi kidek duoko piny kwan jotije e bede migepe mag piny owacho. Lidio Keyo nigi ler mathoth. Ne en romo mano kelo kanyakla jotije piny owacho kod jotich e bede migepe mag piny owacho. Romo mano bagi kar bagoro ma Bomas e kaunti ma Nairobi kendo tele gi jatend jotije piny owacho Felix Kosgei. Romo ni ne geto ketayanga chike manyien matao chenro mag jokanyo mag boards mag piny owacho kod jotije mag riwruoge kaachiel gi bede migepe mag piny owacho kata state corporations. Bang' piny owacho wito kucha chike ma osebedo kata bede migepe gi kuom higni 20 mokalo. Kata kamano, thoth jotije go nochwalo penjo bura ne piny owacho, penjo mane ok oyudo duoko ka jokanyo e bad migawo no osingo twak kodgi malach mar loso kuonde ma pogruok nitiere. As it is one party speaking to the other. You will be given, you will be considered, you will qualify. Put it in the context of a contract between two parties. If you categorize, let us be told this corporation is here and it is supposed to pay this. So how many other mistakes are in this document if this was 2 years earlier? And are you going to, because we can't have a document which is 2 years dated and you just say we gave a letter. Can you give us a new document? It is not a time to, again, go out there and start having discussions that can easily be an impediment to the implementation of this transformative document. Chik manyien ni geto nywando moko kuom bede migepe mag piny owacho, duoko piny kata golo chuth kwan omenda ma ichiwo ne jotije mag piny owacho machalo kaka mag goyo sime, omenda ma ichiwe kinde mag gichopo e buche kata sitting allowance, omenda mag migago, omenda mag okumba, omenda mag wuoth, omenda mambalang kod mamoko. What are the rates of payment for both sitting allowance
It is not more than 30,000. Do you have money within the current budget? Or do you say you'll apply it from 1st July? So budget affordability and sustainability, fiscal sustainability. If you say you want to pay 30,000, will you sustain? That you have to confirm. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei wacho ni okenge makamagi geto kedo gi mibadhi ma osebedo ka ogo tache bede migepego kod apise mag piny owacho kogolo siem mager mondo mi giti makare gi omenda mag piny owacho. His Excellency the President has directed that he wants to see a functioning government. You have to make sure that public funds don't end up in people's pockets, don't enrich the few, while the general population are suffering. People every day are writing statements, either in DCI or EACC. Every day. Many are being fired in their institutions. It may not make news, but things are going on. Several CEOs have been suspended. Olero ni oganda jo Kenya ni kod penjo bura ewi paro mar chik mar omenda mag 2024-2025 ahinya te kinde mane ngima koro medo ridore kosundo jotije piny owacho mondo mi oti gi osuru mochoke yo makare mar kelo dongruok ne oganda ka bende owito kucha mich ma ithoro chiw mag buge kalembe kod mwandu mamoko kaka yor kungo omenda mag piny owacho. As the financial year 2024-2025 budget making process culminates in a few days, budgets must be scrutinized rigorously, leveraging technology to check improper payments and maximize value for money. The people are deeply concerned about how their resources are utilized. Kenya wants a government that works efficiently with fewer resources and is more responsive. No more power banks, diaries, or Maasai shukas as giveaways. Jotije piny owacho tiyo kod thuolono mar chwalo ywak gene piny owacho mondo mi ochongie moko kuom chikego mondo mi okony e nyalwasi makare mar tich machalo kaka keto lai makare mar okumba mar thieth kod chenro mamoko. So PSC has a constitutional mandate and the framework of mainstreaming PSC is there. Don't worry, we are working together as a team. Mibadhi osebedo midhiero mokwako sectors mopogore opogore ma pacho ka. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei koro singo kedo kod mibadhi e pacho ka kendo neno ni omenda mag piny owacho tigede yo makare. Kata kamano penjo maduong' en bende okegegi biro nyago olemo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Nyakwarum gojonko pogore gi mano hatiri nyak weche matimore county ma Kisumu. Report jaga budget mathuruka oluwo ni wego rak manutiyo ne county ma Kisumu pod bandho siling bilion 1.38 mane poko chule dweche 9 mokwongo hiko omenda mar higa mar 2023-2024 makoro rumo dwene. Report no bendo yango ni kato bedo ni sirikal mamalo ne osechiwo ne county ma Kisumu mana siling bilion 5.09 e kind siling bilion 8.36 mane gigeno kowuok kuom piny owacho mamalo. County ma Kisumu ne omedo choko mare magosuru geta malo 14.4 e hiko omenda masani kopim kod hiko omenda mano mar higa mokalo. George Bati Mioler. Kaluwore kod ripod nonro mar apis jaga budget mathurka ewi kaka kaunti ma Kisumu koting'o tend kaunti kod od bura mar kaunti no ne otiyo kod omenda mage dweche 9 mokwongo e hiko omenda mag 2023-2024. Oyangore ni kaunti ma Kisumu nomedo choko mage ma ibugo kod omenda mawuok e piny owacho mamalo kod sir mamoko mane gidwaro mondo gichop godo dwaro mar budget margi mar bilion 13.61 mane gigeto tiyo godo e hiko omenda masani. Oyangore ni kaunti ma Kisumu ne ochoko omenda maromo milion 947.79 e hiko omenda mag 2023-2024 kama en medruok mar 14.5 kopim kod milion 823.63 mane kaunti no ochoko e hiko omenda mokalo mar 2022-2023. Lipod jaga budget bendo yango ni kind bilion 8.36 mane kaunti ma Kisumu geto kaka pok mag omenda mowuok e piny owacho mamalo mondo gitago do chenro magi. E dweche 9 mokwongo kaunti no nesema na yudo bilion 5.09 ka bilion 1.45 mane kaunti okotiyogo e hiko omenda mokalo mar 2022-2023 bende ne oter mondo sir chenro mag kaunti ma Kisumu e hiko omenda makoro rumo dwene. E kinde no ripod no yango ni kaluwore kod dwaro mar kaunti, jaga budget ne opwodho mondo mi kaunti ma Kisumu ti kod bilion 6.35 ma oting'o milion 657.91 ma en 10.4 mag tayo dongruok kod bilion 5.69 manyiso 86.6 mane dhi chul godo jotich kod tayo chenro moko mag budget.
Nyaka tarik 31 mar dwe mar adek higani, ripod jaga bajet oyango ni kaunti no nosetiyo kod milion 632.47 e weche mag dongruok, ka bilion 3.76 ne otigo e chudo mag osach jotich kod chenro mamoko mag tayo kaunti. Jaga bajet oyango ni kaunti ma Kisumu ne ok okawo hola moro amora kowuok kuom bengi e dweche 9 mokwongo mag bajet ma ikomenda ni. Kata obedo ni kaunti ma Kisumu ne ok okawo hola moro amora kowuok e bengi, e kind gowi mar bilion 2.54 mong'ere kaka pending bills mane weg orak bandho kaunti, e dweche 9 mokwongo e ikomenda ni, kaunti no ne osechulo milion 657.91 ka gope mapok gichulo en bilion 1.38. Od bura mar kaunti ma Kisumu to pod ni kod gowi mar milion 3.8. Iwi kaka apisa e tend kaunti ma Kisumu ne otiyo kod omenda e wuodhe madhi e pinje maoko, limbe mane tend kaunti otimo e romo mag weche mag gatelo e piny mar Afrika ma milambo ne otiyo kod 451,647 gotonglo 50. Romo manotim Barcelona, tend kaunti ne otiyo kod 847. Romo machielo mane tend kaunti otimo e piny Afrika ma milambo, tend kaunti ma Kisumu ne otiyo kod 338,900. Romo machielo manotim e boma ma Barcelona, tend kaunti ne otiyo kod 629,346. E buche mag jokanya 6 mag od bura mar kaunti ma Kisumu mane gitime piny mar Norway, ne gitiyo kod milion 5,228,884 ka romo mane apisa achiel mar od bura mar kaunti ma Kisumu notime e piny mar Russia ne otiyo kod siling 145,262. E limbe mar apisa moko 15 mag od bura mar kaunti ma Kisumu e od thieth maduong' ma Mulago National Referral Hospital e piny mar Uganda ne gitiyo kod milion 4,417 ka limbe mar apisa moko 2 mag od burano e piny mar Amerika ne gitiyo kod milion 1,397,400. Kaluwore kod kaka ne kaunti ma Kisumu tiyo kod omenda mage, jago bajet koni kaunti no owinjo ni chenro mag omenda otim kokalo e bengi maduong' ma pacho ka miluongo ni Central Bank, ka chudo mag jotich bende owinjo bed ni luwo lai mar lony mar IPPD kaka chik dwaro. George Bati, Ramogi TV. Nyakor mgojongo pogro gi mano, kamiti mar od bura ogolo chik ne jagoro maongirore migawo mar somo Beatrice Inyang'ala mondo mi ochiw chik ne mbalariany duto mapachoka mondo or barupe manyien ne jopuonjre manyocha oketie kuonde tiegruok mamalo. Kalore kamiti ni barupe mane or ne jopuonjre ni kod nengo omenda mar somo mamalo kendo buogo jonyuol. Kakoro gidwaro ni or barupe manyien mabiro riwo mana omenda ma owinjo chulo kod jopuonjre ma en atamalo 7 kalore gi lai manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok. Judith Omondi mioler mathoth. Jumbe ariyo bang' duol maketo jopuonjre kuonde tiegruok mamalo golo chik mondo mi mbalariany or barupe ne jopuonjre magigwelo, ywak wuok ni omenda ma ondiki e barupe go ng'eny kendo buogo jopuonjre manyaka sani chapni mar loko kit somo kata dhier ang'eny mamoko. You know the household fee is how much, but you give a parent a fee structure of 100,000, 500,000. Already your fee structure is sending shock, and already parents are looking for alternatives. And that is why 47,000 and even less will report. Magigin weche moko mane omiyo jagoro maongirore migawo mar somo Beatrice Inyang'ala kaachiel gi riwruoge ma ochung' ne chwalo pesa ne kuonde tiegruok mamalo ochopo e nyim kamiti mar somo e od bura. Bang' twak kuom kinde malach, winjruok obedo ni Inyang'ala dhi timo andika ne mbalariany mag piny owacho mondo mi oruch oko barupe manyicha giseoro ne jopuonjre kendo ndik manyien mabiro mana riwo omenda mar somo ma owinjo chul kod japuonjre ma en atamalo 7 kaluwore gi lai manyien mar siro jopuonjre, the new funding model. I will direct universities to withdraw the letters. Work with the universities to send a letter that encourages the students to prepare for admission, because the government will provide support and we shall communicate what the household will be expected to contribute. Kata kamano lai ma ichwalo go omenda ni bende jod bura koni poko yangore ni okonyo jopuonjre kaka owinjore. Kaluwore gi jod bura, moko kuom gik ma itiyogo e yango jopuonjre madwaro kony kaka ng'iyo chudo mar okumba mar thieth NHIF ok oromo yango japuonjre ma owinjo yud sir. You cannot have authentic results from this independent variable, because when you use NHIF, how many people do have NHIF? When we went round to the universities, one of those universities was able to demonstrate to us that the main testing instrument was not watertight.
and there were errors. Jatatije mar duol machiwo hola Charles Ringera kata kamano koni gichiwo ga thuolo mar ariyo ne jopuonjre maparo ni ok otimnegi yiero kaka owinjore. Gino apod ne ok oywayo chuny jod bura. And that is why we have the appeal mechanism. Once they see the results, then they will be able to do the appeal mechanism. But let me address myself about the points that we said we are validating with. Those validations that are there are proxy points. If we miss you in KRA, if we miss you in NHF, I will be able to find you in a primary school because we have that data. Kaluwore gi lipod duol machiwo omenda ne jopuonjre nyaka ne chak ti kod laini maromo jopuonjre 9,726 ne ochwalo ng'ur ni ok oketgi okenge mawinjore mar yudo sir e kwan ni maromo 487 kende ema ne owinj ywakgi ka 5,639 to dwarogi ne ok ochopo e rang'iny madwarore. Juma manyien owinjo gidog e nyim komiti ni gi lipot mabiro lero kaka laini tiyo ka kiny tarik 5 to giyawo mbui ne jopuonjre mondo mi olok kuonde tiegruok ma gidwaro. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakor mgajwang dakika 28 tok sa 10 mar okinyi gi kanyo bende makelo we giko mar weche manyien okinyi makawuono kapok aka oyu matin ano kamoko kuom bende luo chenro makamagi e mbui magwa mag oganda. Jackie Nyarmudi iwacho ni chio makare. Vitalis Apudo iwacho ni good morning hineno chenro kintiere county mano Nakuru. Rafael Omondi hinbena neno ote mari Desi Adhiambo, Dennis Nyinya, Paul Adi Amonde untote untiere chenro medure no chenro nyakor mgajwang thoro wach mabende wantiere godo pogro oduchie makawuono gisani akaw yo matin nyawadok Lofaso Luocho sekre mar keloni nonro mar gazet kikdhi mabor. Attention, Jaluo Majakisungu wacho ni class is permanent. Kendo nyadhi en kitwa manie rembwa. Osebedo gi nyapar kod abich mar nyadhi e thum mar rumba mosekelo class mamalo ne BB Band mar Johnny Junior. Gesto tarika boro dwe mar auchiel ganiendi yore teko wuok Ugenya si ai pacho nyaka Mombasa na Mchumbi ochomo Carnival Grounds Nairobi tir Kisumu Mombasa Nairobi City Mobimba kochakore sa 10 mamidhiambo nyaka che Ramogi FM Ramogi TV kachiel koda BB Band makore kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live. Mwana mboka Johnny Junior dhi muocho ngulu kanyo gi nyadhi mar Jaluo mamalo kanyakla kodo pija Emma Jalamo Otiko en mana siling 2,000 regular VIP 5,000 to janyadhi ma Jaluo en mana 10k pocket change. Julendo mag Ramogi TV Ramogi FM kachiel koda Royal Media Family te mideo biro kanyo gi nyadhi maber. Nyadhi Festival. Don't just come, attend in style. Sisi na nyinyi tutabaki pamoja. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok.
Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Ywaruok mang'eny ewi paro mar chik omenda 2024. We are taxing the batteries, we are taxing the tires, we are taxing the motor vehicle. We are approaching this exercise with a very open mind. Kendo nitiere budget manyien. Budget mar omenda 2024 2025. There is excise tax on the water inside this bottle. Every constituency will be getting an average of 180 to 220 million shillings every year. Let us not throw away what has been built painstakingly over decades. Kowuok e weche mag osuru nyaka e weche duto motudore gi budget. Pogruok mag paro donjo kendo wawinjogi. Mae momiyo Royal Media Services kelo ni kuku mar wach. Chieng' tich adek tarik 5 dwe mar 6 kochakore sa 12 odhiambo nyaka sa 4 otieno. Kick by. Nyakora mogo jonga yore kendo machiegni nonro magazeti chako sani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokyo nyaka sango tantiere kae kod Ansel Oyango oyawore Ansel. Oyawore Nyakleo. Chio nade? Achio maber Nyasaye orita. Gazet ni ka gazet mapek mineno ka Daily Nation ni ka wan gi The Standard weche momi pek machal ka jafwambo mano Njambiko Ikai mabendo wito ngimane odiochieng' no manyoro milome ochopone ji mopogore opogore kotenore kod lweny mabende osekedo godo bang' yudo bero kata surgeries maromo 21 otho ka ojahigni 38 e tuono miluongo kanyo ni thoracic endometriosis mabende ne okawo ngimane. Jafwambo bende osetiyo kod ute fwambo mopogore opogore kendo jahera mar thumbego mag rege kendo MC matuklu mamiyo ji mor ahinya e wechegi mag rege concerts kama mora maintiere. Gazet ma Nation ochiwo ote magi kanyo ka gichiwo kanyo tribute ne Njambiko Ikai kachiel koda ka gazet ma The Standard makore wacho kanyo ni ero radio presenter Njambiko Ikai dies after illness. Mano mantie kanyo machal gi wechegi. Wan kaka jofwambo wan gi lit nikech koro wawita achiel kuom waka mane jata chenro mag thumbe mag rege gi kaluo wakocha cha rege en achiel kuom ngolo ma ji ohero ahinya koweyo hangla geri ji ohero ngolo mag rege ahinya koro ang'eni ma dhi bedo lit ne kata jokaluo kocha mohero thumbe mag rege go. Kata kamano be waneno ka lit ni koro medre nikech koro otho kapod otin jahigni 38 kende. Mano ng'at ma kata mana kanochako loso chenroge mag keto kata mana mwandu kore kanyo ochako wanya wacho ni pok odhi ahinya matiende ni koro kata mana joge be manyicho gene manyicha samoro en manyicho okonyogi be koro wito ng'at ma koro nyicha ging'iyo giketo wang'gi kuome. Koro waduoko mana mos ne familia mare gi joma nyocha tiyogo gi johera mag rege Kenya duto. Kamano nyakoro mogo joang' sigana 8 mar adek mar Nation mar The Standard en kanyo ka gazet mar Daily Nation bende ochiwe e 8 mar adek. Mano e wacho ni gazet sigana ma nyabedo ni usorega mathoth ahinya kata mag jonyiewo ko nige 8 mar adek. Mano kiyawo gazet kama kiyude ka mane mikwongo kaneno ka yawo ye gazet mar The Standard kod Daily Nation okete kar kanyo mondo miangi so mibeda ni kur ng'eyo. Sani wachako kod gazet ni mar Daily Nation. Thor wach momi peka iwacho ni en Anatomy of a Sick Nation. En gima chal nade ka ineno ka piny Kenya
iwacho ni onge yedhe, miwacho ni yedhe ma bedo kae ma onge oting'o yedhe mag kedo kod kute mag ayaki, mag nyithindo, nitiere antibiotics, nitiere antidepressants ma bende wachre kanyo ni onge. Mano warange ite mabiro, mano mar 4 kod mar 5. To sani awdani mondo mi wadonje sigana mamoko mantiere iye kae, mondo mi warang wachaka kod ite mar 2. Ang'eni ite mar 2 ka nitie sigana ma bende nitiere, waneno ka weche mag somo. Koro duolno ma wajod bura oketo jagoro mogirore e weche mag somo to ahinya somo malo, ahinya mbalariany kod kuonde mamoko man malo, okete e penjo mathoth ahinya. En penjo maduong' ma bende ipenjo kanyo ni gin paro mage mantiere kae. Wacho ni jonyuol neno fee structures madongo e calling letters kata admission letters manor ne nyithindo. Yangore nyaka sani kama gintie ma dhi bedo ka igolo kata ichungo chenro magi mago mag dhi ka. To answer gi mantie ka bende warangane jonyuol mosechako manyo fee gitimre nade. Ang'eni nitie WhatsApp groups moselos mathoth mag choko fee maduong' ahinya mantie kama jonyuol gi bende oserado. Jonyuol to koro nyaka dhi mbele gi choko fee nikech gikone no nyathi nyaka dhi mbalariany. Kata kamano to en gima dhi rocho pangruok manyicha jonyuol osepangore kata ma nyithindo nyicha osepangre go. Mancha ne gigeno ni e dwe achiel mabiro kata 2 mabiro gidonje mbalariany. Koro sani barupe go nyose wach nang'o ni nyaka orne gi barupe machielo. Kata kamano chenro wa mar somo duto onego wang'i malong'o nikech grup achiel ni e grup mane COVID ohinyo. Nono mag kaka ninono penj be ncha waneno ko hinyogi. Achiel ni sani koro ka gidhi mbalariany kendo midhiero pod omakogi. Koro nyaka wanon kuma wadwaro mondo sombwa ma Kenya ka odhiye nikech sombwa ma Kenya ka osero nigi midhiero mang'eny ahinya. Kinde moko ne wan gi rawere moko ka manobiro ka e chenro mar tich abich cha. Achiel kuom gi nowacho gimoro mano maka ni kata mana dak e mbalariany osewuok e siling 6,000 mane nitie sani gichulo 40,000 ka higa. Koro pare ni school fees ni malo. Mano pok iketo kaka nyathi dhi dak, pok iketo law modhi rwako, pok iketo samoro kata mana gimo dhi chamo. Koro en midhiero maduong' ahinya ne jonyuol. Kendo jonyuol ywak nang'o ni chenro moket mar yiero kaka nyithindo ikonyo e mbalariany niga kwede ni konyo mana nyithindo manigo. Makoro mano be giywak onego loki. Mane waneno ka malawo 9,000 giwiye notero ywak gi nang'o ni mondo oloke chenro nikech ng'eny gi ne dhi timo ne dhi koso dhi mbalariany. To mano bende kirango higa mokalo jopuonjre ma dichop kata 20,000 ne gino thuolo mar riwre kod mbalariany mopogore opogore pacho ka nikech mokwongo weche mag somo manego gini malo mane makete kar kanyo. Ng'eni nitiere mbalariany mane chulo siling 2,750 mane weche mag hostel. Kawuono en omenda mathoth oyawo siling 20,000 moko ne kod gie moyawo 10,000 mondo mi bed kata semester achiel. Tiende nang'o e kinde ma ng'ato nyalo chulo rent ma siling 3,000 oko mondo mi osome e skul to dak oko. To kinde modak oko bende nitiere gik mathoth manya bedo kata katimore mamiyo wacho ni gibede e skul mondo mi gidhi nyime. En geno maro nodhi no gima dhi bedo kaka itimo oge maber ni romo sani dhi nyime ka otenore kod mbalariany mopogore opogore. Yangore kar kae kona kaka daktari mano Dr. John mar KUPS otekro kona ni gin gi romo moro kod jolup jotend mbalariany kata DVCs mag mbalariany mopogore opogore to gibage Naivasha ma Dr. John Oluocho wacho ni gitemo luwa ne chenro machalo kama ma en mbaka moro mabogo odiochieng' makiny e yo moro man kare ahinya. Wadhi ane ite mar adek. Ite mar adek kae nitie sigana mar japuonjre. Koro sani okete ni kaka japuonjre ma en japuonjre mbalariany. Nwanene kaka dereba mano mar matatu mane ogoyo polis nyamina nega nodiemo polis gwenge ma Kasarani. Ansel odonjne kanyo kod ketho tiwacho ni en violent robbery kata wacho ni en
tim mane ok ni kare, nomayo obila no gimoro, nyamburko mano riembo bende nitiere kanyo, namba ne ochiw. Kata kamano ne nitiere kanyo e nyim do mano dichi manyoro, kendo kanyo ne nitiere gik mathoth mano donjne godo. Mayo obila omenda maromo siling 50,000. Mano simbe maromo siling 50,000 kaachiel koda ka battery mag radio mag radio mag over miwuoyo cha. Ma en japuonjre higa mokwongo e mbalariany ma pacho ka, inyo kama entiere, kendo nokwedo gigo te mowacho ni en ok otimo gigi, en ok ohinyo obila, ne ok odagi ni kik make. Story ni nyalo yan gigi kes momake ni nyokete tieng' diriyo. Kidieny achiel nye wacho ni en gi ketho mag timbe mag maundu, ma timbe mag maundu ma kisungu luongo ni robbery with violence, ma wang'e kaka Kenya ka kumne en nek. Mar ariyo nye oyude gi ketho mag apaya, traffic offense bende. Koro mago ne gin tieng' diriyo manye koto yudego kaka ketho manyo ketho. Koro traffic offense nye nang'o ni nyo kao tan marong momiyo nyo oloro ne jogo eko, oloro ne ji ndara, omono ji wuotho. Kata kamano an gima koro lit na maduong' ka en hik rawerani oja higni 19 kende, to oseyude gi keth machal kama. Nye waneno ko kindege be nye temo tetea ne kanyo ero. Achiel kuom gi nye wacho nang'o ni robbery with violence kum mare mar thono en gima chik doho nosewacho nang'o ni Kenya ka en ataro mar chik, ataro mar ratich dhano mar bedo gi ngima. Makoro mano kendo koro ing'eno kelo kidieny machielo e kes ni, makoro nyaka waluwa malong'o. Kamano bende ka nitie ka joyal wach magi okinde magi koteni kanyo kod Dan Kano Kach, nitiere Soyanka Lempa kod Ken Echesa ne oseyo obila kumano wacho ne en torturing, ne osando Ian e kinde mane nitiere kanye, nitiere od min gi. Bende awachore ni Ian nomaki ka nitiere od girlfriend. Kosetimo gicha nowuok odhi od girlfriend, osiepne manyako emodho bede kar kacha. Okinde ge owacho ni oyo nomake ka nitiere e od min gi, kendo ka nitiere e od mama gi kanyo, kanye kama ne obila gi ochopo kacha momake. Okach motelo ne jogo ma teno Ian e do kata okinde mage okwayo kanyo do mondo mi owe kendo orang yore mamoko manya bedo kacha ka igole go, kendo kikete owacho ni kik nene ka ng'amaro ma en dangerous kata nyalo keto ngima jok moko kamoro ma ok ni kare. Mano ka wantiere kode kanyo koro moge jwange ite no mar ang'wen tie sigana machielo mantiere kar kae. Nyithindo koro sani kale achiedh nade mapek, jonyuol kale achiedh nade mapek, nitiere nok mag yedhe, nok mag vaccines bende mantie ka. To jatend migao mar weche mag thieth pacho ka Susan Akumicha openjo kanyo ni what drugs shortage, en ang'o mowacho ni nok kata bed ni onge entiere kar ka. Owacho kanyo ni yedhe wang'e mabende nitiere rem, mano oyie ni nitiere rem, noseyudi yedhe mosedonjo pacho ka, moko pok odonjo, to wacho ni donjo juma manyien. Ka oting'o yedhe mag geng'o kwiri mager, mano mar tuono mag kute mag ayaki kata HIV, mabende wachore ni mag nyithindo pod onge pacho ka. Kama moko bende oting'o antibiotics kod antidepressants, mamoko bende oganda moko tiyo godo. Nyithindo bedo kama chal nade kinde ma yedhe gi bende onge, omiye pek e kinde kar ka. Jatuo moro e kaunti ma Kiambu e gwenge ma Thika owacho piny kae, owacho ni ok adwa ni nyathina oyud kute mag ayaki, tasebedo kabiro e osiptal ni gi geno ni adhi yudo thuolo mago mag thieth e yo moro man kare, kendo wadhi bedo kata ka yudo wechegi mag thieth. Mae wach mochiwo kar ka. Nyithindo bende koro nitiere andaki e kinde ma koro gimanyo weche mag thieth kokalo kuom jonyuol. Nok mar yedhe e piny ka to wasebedo kwa menyo e wang' jowi mopogore opogore gi ute mag fwambo mopogore opogore. Kata kamano taneno ka
jatend migao to osekwedo ka ni onge shortage, onge nok moro amora ni yedhe gisekelo. Jatend migao to osebedo ka wachne onge ratiro ma wanyalo geno ahinya kuome, kwaneno kata mana mane dakteche nodhi e ng'anyo. En nowuok owacho ni gisewinjore gi dakteche to wuok ochaka wacho nang'o ni pok giwinjore. Koro kawo wach jatend migao ni tek ahinya mondo ikawe ka gima en wach mar adier. Osiptende to nye waneno ka ywak, waseneno gi e mbui. Koro nyaka waluwo wach mosiptende wacho. Nyegi wacho nang'o ni yedhe madwarore go nok to nitie. Kendo waneno ka nyegi ywak kata mana migao mochung' ne weche mag yedhe Kenya ka. Be nye ywak ni counties bende pod nigi gopegi mang'eny ma kaka ondik ka ni bilion madhi mana 1.5 ma counties ma Kenya ibandho gi kuonde ma wagole yedhe ka Global Alliance for Vaccine. Counties madhi 27 waseyudo ka nitiere nok mag yedhe go. To kwan ni medore kinde ka kinde. Omedore kinde ka kinde. Nye wachako ka nyen counties madhi 20, sani koro waneno kosechopo 27. Mamano koro keto ngima sana ngima nyithindo gi joma tuo kama ok ber ahinya. Kaka koro mara yaki ni HIV ma nyithindo ni. En ma prevention ma sama ka jonyuol nigi kute mag ayaki konyo mondo sama inyuolo nyathi kik obed gi kute mag ayaki. Temo neno ka koro nok nitie. Matiende nyithindo gi waketo ngima gi kuma ok ber ahinya. Monego wach ni sirikal onego donje mondo non malong'o kaka wanyalo konyo nyithindo gi. Kamano nyakoro moge jwang kirange itegi mago mag 4 ang'yud thuolo masome to kamachielo nitiere weche matimore ite mara 6 kanyo matie sigana machielo kae ang'wayud thuolo marange iwacho ni ere kaka inyalo ti kod donor funds kata omenda mawuok kuom jogo makonyo piny Kenya e sectors mopogore opogore e yo makare. Odiochieng' manyoro e kar dak kata kar jot ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mayudore Karen, gino mane oloso kanyo kod jogo ma oting'o oganda mathoth ahinya mawuok e gwenge ma pacho ka kod mawuok e pinje maoko ma bende yangore kanyo ni jok ma chwalo kony e pacho kae thothgi wuok kure kanyo kamiduogo neno kanyo thuolo mar yudo kony kawuok e pinjegi. Mano iwacho kanyo ni pinjego mawuok China, iwacho nitie China kanyo, nitiere pinyno mano mar Ingereza, kirang kanyo machiegni kod wechegi mag dongruoge ni giwuok kanye. En kinde makoro iwacho ni oganda kar jotelo nyaka ti kod thuologi mag neno ni oganda madwaro kony ma omenda gibiro konyo bende yudo kony kaka dwarore. Nyegi tiyo gi ranyisi ma kaka pesa oula notigo. Onge nonro manyisowa malong'o ni pesni gi notigo do nade. Gima kendo inyalo medo kanyo ni kata nyicha waneno ka pesni mane magel nino be onge nonro malong'o manyiso ni pesni gi notigo do kama mae kaka mage gik mane wanyiewo nikech kata mana county ma Nairobi ka no singnwa ni bot nonyiewo kinde mane wadwaro bot mondo konywa makoro midhiero mar oula nokwako county kae to ne bot go ne onge. Koro mage gik makelo chich ni pesni ma donors gologi, pesni ma jochiwogi gologi itiyo godo nang'o. Koro aneno koseket duol ka mar nono wechegi ni dhi nang'o kaka itiyo gi pesni gi. Koro jogi joma nie e duolno onego bed ni ng'iyo nang'o ni pesni ma jochiwgi ochiwo otiyo e yo malong'o to gimiwa nonro bang'e nang'o ni mae pesa ma watimo nang'o mae kaka pesni gi notiyo, mae nonro ma watimo wayudo ni pesni gi notiyo kama kae kuma ne mibadhi nitie to magi steps monego waluw mar dino mibadhi. Mano nyakoro moge jwang wacho ni mibadhi e rot onego bed ni ging adieri ka gigi duto chopo e yo makare. Wadhi ane ite mar 10 ka nitie sigana mar nyara jatend piny Kenya mano Charlene Ruto. Koro nitiere jod bura ma bende koro gima giwacho kar ka en kotenore kod chal mar wach ni gin to gin mage weche mosebedo ka ochwalo e sikunde.
Charlene Ruto lero karka ni ntiere sikunde mopogore opogore mabende osebedo kacha ka yudo kony kata sire wechegi mag wuoche, to wacho ni ntiere riwruogni miluongo ni Zero Barefoot Campaign. Jate tije margi maduong' kata CEO mar iluongo ni Victor Kiprono mabende ne ochopo ire, to kwaye ni nyalo bedo patron marwa, to wacho ni aya anyalo bedo patron maru ni mara an bende daher mano ka nyithindo dhi sikul ka orwako wuoche kendo anyuola magi bende ni e yo moro makare. Yangore ka ni koro jod bura ariyo mawuok kaunti ma Kitui kama ne ntiere Charlene nodhi kono ko dhi pogo wuoch, koro yangore kar ka ne ntiere kata Kitui South kendo ne en kata kod jatend migawo mochung' ne weche gi mag Afrika mauge kod gwenge ma otuo mano Penina Malonza nochiwo wuoch moheo pea 1,000 ne skunde primary mopogore opogore kar kacha. Jod bura gi seyo Charlene Ruto kuom pogo wuoche madongo, wuoche mabende wacho ni quality mar kata rang'iny margi ok ni kare. Charlene wacho ni oyo an gima dhi nyime kae ok en gimoro maber ahinya ka oganda wacho ni en unacceptable mondo oganda ochak omed dhiro weche machalo kamagi e kinde magilose. No kanyo gima ne Nimrod Mbai jod bura ma Kitui East bende nolero. Initiative ni ten initiative maber. Jogi ochiwore mondo gikony nyithindo maonge go. Aparo ni gitiyo gi Charlene kaka image, kaka ranyisi, nikech en nyar jatend piny. Koro mano be nyalo konyogi mobilize resources e yo mayot kisekawo an icon kata mana a public figure tiketo kachacha mane kaka ng'eny ne gitimo. But ok wanyal bedo ni ok wawinji ywak ma jod bura ma ywak nang'o ni namba mokwongo wuoch mikelogo gin wuoch mag plastic, gin wuoch ma quality gi ok ber. Mar ariyo giwacho ni nang'o ni wuoche gin oversize, koro nyaka be ni wuoch ma imiyo nyithindo gi dongo molo tiende nyithindo. Koro mage gik ma ka ginyalo loko jod bura gi ok ywag nang'o ni chenro ni en chenro marach, mano ka gima giwacho. Gin giwacho ni kaka itime e marach, ma koro mano nego ng'i ni time nang'o ni wuoch ma gikelo ne nyithindo gi gin wuoch moromo nyithindo. Kapok itero wuoch ne nyithindo, ber ki itimo pre-visit, ikawo namba mag wuoch manyaromo nyithindo go, tek idhi timang'o, idhi nyiewo wuoch moromo nyithindo nyathi ka nyathi mondo namba ne otim nang'o orom. To quality mimiyogi be nikech gin nyithindo mochando, kimiye quality marach ka imiye kawuono to bang' dwe achiel wuoche no osekethore. Ing'eni koro onge kony mikonyi malong'o ahinya, iduoke mane e chandruok ne ma yande en godo cha. Koro quality no be nyaka ng'eni quality ma imiyogi no en wuoche ma nyalo dak. Nyakoro mo gijwang' iwacho ka samoro ni gi dho kisungu iwacho ni the thought that matters. Iwacho ni paro mar chiwo wuoche no ober moloyo ng'ama nok oparo mar chiwo wuoche mane kinde mane gintiere kar kanyo. Gidhi yude kacha ka giyude yo machal nade. Nitie weche mathoth ahinya mantiere kar kae. Winjruok ma piny Kenya kod pinyno mano mar Korea. Winjo kanyo Korea Africa Summit nitiere kanyo gi romo mokele mano ite mar 14 kama ginango kanyo pinje ng'eni girom nade Ansel. Yangore ino picha mane iko kacha mag jotend pinje mag Afrika manochopo 48 mochopo kar ka. Mano kama wantiere kod kae achiel kachiel gidhi bedo kanyo ka irange. Mokwongo gino ma gidhi bedo kacha ka girange jogo mochope e romo ni waneno kanyo William Ruto mar piny Kenya, nitiere kanyo Samia Suluhu mar Tanzania, Paul Kagame mar Rwanda ni kanyo, Nana Akufo-Addo Ghana ni kanyo, Mohamed Ould Ghazouani mano ma Mauritania ni kanyo, kijotelo mamoko ma Ethiopia ni ka, ma Equatorial Guinea, wano President Matogo ni kanyo, mar Mozambique Filipe Nyusi nitie kar kanyo, kijotelo mamoko githoth kama gitie kanyaka Bokai ma Liberia. Liberia bende yiero mane gitimo machiegni mano keto George Weah, koro George Weah bende ok odok e lemono. Jotelo gi ochopo kendo gintiere thuolo manyime mar neno ni winjruok machal nade mobiro kar ka. Mano e kind Ruto, e kind pinje mag Afrika kod pinyno mano mar South Korea, mano kama ne gintiere. Roma ina to ber aparo ni dhi kelo kony ne Afrika nikech South Korea nyose chiwo singo ni gidhi double effort gidhi keto effort gi to about 10 billion ma gidhi konyo godo Afrika.
gimanye mako dhoji ni kendo jatend piny nyaka bedno odok chien e wachne mano wacho ni Roma inagi onego bed ni yoro AU ema dhi represent Africa kujo, jotend AU ema dhi represent Africa kujo. Ineno kata jotend pinje moko ma nyoyuro kanyo kaka Kagame ma Ethiopia ni mage jok manokwano ni oyie ni ok onego bed ni wadhi kaka Africa kinde ka kinde wane miluongo wato wadhi wambe wanyalo kar mondo water jotend piny 4 gi wiego wanyalo kawo kata mana ji 6 kende from AU to watero to represent wani mano oroma roma. Koro ema nyaneno kata mana ka mbui kata cha jinye penjore ni yao to jatend piny wani owacha chiel to kendo otimo mopogore to koro kata kamano en dwaro wa kendo en gombo wani ni Romo ni ok gidhi yage lwetgi nono gidhi dugo gi gima dhi konyo Africa. Jokma wuok lwetgi nono nyakoro mo gijwang' nitiere ite ka mar 16 ma katun ma watiego kar kae kato waranga ni ite weche mag mogoka makoro pogo sirkal mano kotenore kod weche gi mag ahinya cabinet kuku mar telo ma pacho ka ng'ino chen tiyo ka joiso duoro nego donjo ka sa achiel kod wendo machielo ma bedo kod donjo ka achiel ka achiel to sani ma gima timore wuok America Africa Summit tingo gimitingo ibiro go ikalo Russia ya France koro sani wuotho chomo Korea Africa to face mantiere ka toke kata bende nitiere red carpets bopogoro pichalo ng'ama donjo ka to wuok idhi toke kocha yudo moro itudri kode ine kaka idonjo kendo iwuok gima bende gimiting'o miyago ochal nani ma ing'eni koro ketowa e rang'iny machielo nikech koro wachalo ma jokwecho joma dhi wan wadak mana ni soma wachik nyicha wa USA wabiro gi goods pok kata mana iluongo nang'o pok wabulo kata ng'or wasechiko Korea kochacha to yande nyocha ka Russia be chal ka gima luongo wa kocha to France be nyawaneno ka nitiere pinje mag Africa moko be kaka Gabon mosechako dok France kochacha. Koro wan kaka jo Africa onego wabed piny wanonre malong'o nikech resources to wan go ok ni onge nikech raw materials wa mang'eny ema timang'o ema riembo piny kata mana simu mineno watiyo godo mag ong'we yamo gi raw materials ma main maloso simbe gi Congo ka but king'iyo Congo it is one of the poorest countries en pinje moko ma inyalo wacho ni pinje modhier ahinya e piny mangima. Koro nyaka waluongre wambe jo Africa wapenje ni wadwaro ang'o wan tiang' wabero ni wagero jomoko to wan to karwa to kethore kech Africa ka iwinjo mana ni one third world country developing countries onge country minyalo tanang'o ni is a first world country kata a developed country Africa ka minyalo koro mane gima wacho ni jotendwa kaka nyage dhi 48 go giluongre mkutano kata gin kipenjo ni tang'o wadwaro ne continent wa mar Africa ni mondo ginon wachno malong'o nikech in the next 50 to 100 years resources gi bro bedo ni odok matin koro wabo bedo ka wadhier moloyo kuma ntiere sani. Kono mo joma ne kama intiere kanyo kotenore kod weche mag telo ng'eyo kanyo achiel kachiel toke mar gazet kanyo ng'eyo thuolo mar some ang'eyo gi kanyo achiel kachiel iwacho ni riwruoge mopogore opogore koting'o mago riwruoge moingo 500 kaachiel koda ka bengi kod riwruoge mag bengi bende osewacho ni okwedo weche gi mag usuru wacho ni reject new tax proposals manufacturers urge MPs bende gidhi winjo kosoyo Shujaz bende duogo pacho ka mano ka gia Madrid mage tuke bende mane giyudo loch ahinya tugo mogik mare mane gitugo kanyo kod timno mano mar German kama ne gilo German giyudo points mathoth ahinya 33 kod 5 mano ka tuke manurumu kar kanyo. Gazet mar The Standard ang' warang ite mokwongo kaeto bang'e awene Joyce thuolo mar donjo iwacho ka ni koro poor performance e civil service kata jogo mok ti makare e civil service koro ochopo kinde mar mondo mi gidog pacho kata chung' gi tich mano kaluwore kod weche ma Felix Kosgei bende winjo kata kano loso odiochieng'no manyoro en yo makare mar neno ni tije edero time yo makare ansa nyaka jotij sirikal nyaka waket aketa e tesre ni
nyaka giti ne jopiny malong'o. Mok ti malong'o to an ayie no dhi adhia dala. Wanyalo ng'iyo gi ohande mag kata kunde mag tich mag ji owegi. Kokiti maber, iteri dala. Ang'o miyo sirikal ka to kochopo to waketa kera ni watinga tinga ji ma kata ng'ato en kaka nodonjo kata mana tiegruok mo malong'o ma medruok poko medorega en ga ena kanyo qualifications magi ben kitimo malong'o iro ni gionge qualifications ma kaka nyichi timo ma Nairobi ka yudo ka ng'ato nigi certificate ma theology ten ka fire department kori penjo ni yawo to sirikandwa ni en tekni ng'e ng'ato koso nego bed nango koro okrang lony okrang lony ni ng'ani olony e ginene e tiegruok mane ma owinjore gi tich ma wamieni en mana ni ang'e ng'awa kachacha ang'e gavana otesena miya tich. Jatend piny Kenya bende olero nyakoro Mogijwang' kotenore kod weche gi duto matimore mantiere e gazet mar The Standard kae. Nitie weche mathoth ahinya mantiere kanyo to ahinya weche mag jotich mago mag piny owacho mano kotenore kod sigeni gi duto mano mag Felix gi picha maneno kar kanyo. Warango weche mag Mogoka, nitiere pogruok makoro nitiere kae. Wacho ni Mogoka battle splits Ruto's cabinet. Kantiere jotend migepe adi adek kata ariyo jotend migepe ariyo mago ma siro governors maga dhowath nam chumbi ni ochung Mogoka madhi ka dhowath nam chumbi. Mano moting'o Aden Duale waneno kanyo, Aisha Jumwa ka Mithika Linturi daromo kod governors mawuok ka dhowath nam chumbi to wacho ni oyo wan ok wadaromo kodi, ng'ama nya romo kodwa en mana jatend piny Kenya nikech ni wuok e gwenge ma ipidhe Mogoka mikelo koni. Wano kanyo Duale osegolo duonde kanyo. Sharif Nasir governor ma Mombasa bende osechiwo chung' mare motegno ka Mithika Linturi mero donjo diere ka. Osewach ni ok en jathek makare e kinde gi duto. Wach mari mili medo kar kanyo gi mari mogik ka watie. Ayie gi wach mar Mithika Linturi ni kik bed jathek. Onego man jathek ma ok yiengre konchiel. Gimomiyo wacho kama, mane wach Mogoka ni otuk, en achiel kuom jotelo mano wuok oko ka siro Mogoka ka wacho nang'o ni Mogoka en kaka cham. Mane e gima nowacho. Koro mane gima koro dhowath nam chumbi gi ywago nang'o ni ng'ani nenore nang'o ni ok onyal timo ok onyal bedo jadier e wach fake ni. Ok inya bedo gi judge ma osewuok mowacho nang'o ni en o support koni. Kata mana e wechewa mag do waneno ka judge okuogo to wacho nang'o ni an a support koni. Koro kata kidhi e nyim judge bedo matek ahinya e loso wechegi. Mar ariyo gineno Mogoka kowuok kor pesa. Ok ging'i Mogoka ni gini to ketho oganda nang'o, gini oganda mayuak gi gini hinyo gi nang'o. Gin nye giseringo ma gi defend Mogoka nang'o ni gini kelonwa pesa mang'eny ahinya koni. Ing'eni ok wanya bedo kaka oganda ni wan pesa emwang'iyo ok wang'ino oganda odak nade. Koro ng'at manyalo winjo ywak malong'o ni nyaka bed jalno ma ok nya yiengore konchiel. Koro Mogijwang' mana kama nitiere kar kanyo achiel kachiel ni gin to gin jok mage ma be nitiere kar ka e lweny ni makedo kod Mogoka. Nyakoro Mogijwang' thuolo mar somo gazet mano mar Daily Nation kod mama The Standard ibed kod ng'eyo weche mag Shujaa, squad mano miyo oganda mor ahinya. Ondiki toke kanyo moting'o Vincent Onyala, Tony Omondi, Kevin Wekesa, John Okoth, Brian Tanga, George Oro, Patrick Odongo, Samuel Asati, ntie Haman Humwa, machielo kod ka Nigel Amaitsa, manti kanyo Lamek Ambetsa, Chris Anto Juang kod Brian Mutua kod kocha margi Kevin Wambua makoro wacho ni gi shift focus margi kendo gidarango mana weche mag Olympics. Wacho ni en mora ahinya Ansel donge ne piny Kenya kako wacho Olympics chak tuke mag piny mangima bende koro wasedonjo bang playoffs. Wan wamor ka Shujaa odok league madongo go. Olympics wageno ni gibro qualify kendo ka gise qualify wadwani mondo gi kata ka ber ka ginyalo win gold nikech team no kaka nyanene kaka nyotugo aneno ka en team manyalo win nikech en team ma is still young
ma pod nigi development ma pod wanyalo tiego ma watere rang'iny mamalo, watere e kidieny mamalo kendo molo kuma nye waneno kaka nye gitugono. Aparo ni bedo e World Rugby Series kuom higa achiel ni nyokonyowa. Omiyo waduogo mwabet piny mwapenjore ni ang'o, tang'awa wadwaro adier ewi tuke mag agokogi. Erokamano ahinya Ansel. Thuolo mabedo kod gazet okinyi ma kawuono nyakoro mo joma ne makelo giko manono ma gazet nata e chero nyika Cleophas Oluoch de kisumo kanyakwar mokio nyaka sango oriti masani. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Wuoth e chuny kit ngima.
puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desre uru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo mar awinjo ka daktari owuoye kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo wae. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugia Juang machiegni twak marwa mokwongo kinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Mugia Juang okinyi makawuono thuon wach madwa twake otudore koda weche mag chulo usuru. In kaka ja Kenya ichulo usuru nang'o? Bendi ng'eyo yo makare monego bedni chulo godo usuru mari. Nyaka sani wanyalo bedo ni wachulo usuru e gik mopogore opogore ma watimo. Bedni kidhi duka kacha kinyiewo gimoro to nitiere usuru michulo kanyo. Nitiere usuru ma seche moko ka in jago machamo sara dwe ka dwe. Bende nitiere usuru ma ing'adi kanyo. Kata kamano wantiere kod usuru mano ma iluongo kanyo ni mano ma jo Kenya duto jathoro chulo. Mano miluongo kanyo ni returns magi monego bedni ifile mano higa ka higa kata hiko menda ka hiko menda. To thothne wang'eyo ni dwe mar 6 ema obede dwe mogika maduol machoko usuru e pacho kae. KRA ochwalo ni jo Kenya thuolo mar mondo mi kochope giko mar dwe mar 6 oyud kaka in kaka ja Kenya manitiere kod KRA pin to nego bedni ise file returns magi. Bedni ng'eyo ber mar filing returns makamago. To nego bedni itime e yo machalo nade kata lai mane monego bedni itimo godo mar mondo mi file return mari in kaka ja Kenya, in kaka individual. To kopogore kod mano bende nitiere wego hala manitiere kod ohelni mopogore opogore magin bende onego bedni gi file returns margi. Bende ging'eyo yo makare monego bedni gitimo godo mano. Ber mane ma ibiro yudo ma ki file returns mari e wang' sa maonge leo moro amora. To bende nitiere reliefs moko ma KRA jamiyo ji. Reliefs makamago imiyo ji e yo machalo nade. To ng'ama seche moko nyalo wacho no qualify mar mondo miye relief makamano. To kinde mang'eny toke ka ise file return mari jomoko jawacho ni nitiere omenda moko manyalo dong' e wiye kanya. Antiere kae kod jalony. Obo bedo kong'iso ni seche moko kise file return mari kiyudo negative mano nyiso nang'o. To pesa ma seche moko nitiere kacha bende nitiere kaka inyalo yude kata inyalo bedo refunded e yo machalo nade. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod CPA Masi Ongoge ma en jalony e weche mag usuru. Machiegni ahinya Masi ichiew nade okinyi makawuono? Achiew maber, ewo kamano. Machiegni twak marwa. Ewo kamano. Nyakwara Mugia Juang mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo achiel kachiel e studio marwa e county ma Nairobi kae. In bende kamoro amora ma intiere inyalo chwalonwa penjo, paro, ote moro amora kokale namba mar ote machuok 236600 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kwa chako twak maro kinyi makawuono ng'eni watwake weche gi mag usuru kata filing returns. Jakenya nyalo bedo ni penjore ni omanisha ng'o kata tiende nang'o. Oyawe Jaramogi.
Filing returns en ng'ata man gi gimiluongo ni yuto. Onego bed ni file return ne. To return ma wa file sani en ma higa mokalo. Ma tarik 1 dwe mar 1 nyaka tarik 31 dwe mar 12. Matiende ni inyiso ni isebedo gi yuto maromo nade, to yuto noendo nitiere monego bed ni dhi ne sirikal. Nikech sirikal onge kuma mama sirikal yude pesa mopogore gang'owa gi sirikal yudo pesa mitiyo godo michulo go mshahara, miloso gigero go ndeche, mi iketo go yedhe osiptal gi gik mamoko goendo kuom gik moko adek. En mana ni tax ma ji chulo to gi mabe waneno ni ok onego bed ni watimo kwecho ma wakwecho oko. Mano hola ma piny Kenya kawo kuom hola ma wasiko gi bakul kwa olo sate to ginitie ma bende miyowa ng'owa mimiyowa nono miluongo ni kaka grants. Kuom mano kaka sirikal yudo pesa matimo ang'owa ma riembo godo chenro ni. To ahinya monego bed ni watimo, onego bed ni wachulo ang'o? Wachulo ushuru. Koro ing'iyo ni to ka ija ohala kata in ja mshahara kata nitie gik mitimo, oyuto ji yude okang' mopogore opogore. Nitie jo mshahara, nitie jok matimo ohala, nitiere gima ni nyiewo chon ma waluongo ni asset gi kizungu to koro iuse. Koro nitie gima onego bed ni chulo sirikal kind pesa mane nyiewe godo chande, ka nitiere gik misetimo kuome ma luongo ni improvements to gi koro pesa michule. Koro mano iluongo ni capital gains. To kiwacho ni asset, gin assets kaka mage ma ng'ato nyaka chul ne usuru? Wanyalo wacho ni ichule en bende e hik omenda ka hik omenda monego bed ni chwalo ne sirikal usuru ma kamano? Ma to luwore ka in gi asset chalo kaka ninyiewo ot. Inyiewo ot $2 million to ibet kode maybe higni 10 to yudo ka nitie gik miketo ilose kendo imedo. Koro mano imede cost mane timo ang'o? Mane nyiewe godo chande. Koro ka biro wach ni bang' higni 10 iuse $6 million. Koro improvements moko nyalo bet ni medo kata ma $1 million. Koro edo kama chacha en $3 million. Koro kiuse $6 million ten kind $6 million g3 mane timo ang'o? Mane nitiere chande. Koro yudo ka gimidhi chulo en gine sane gimede osebedo ka en 4% but sane gimede koro ichulo ma pogruok ma $3 million gi $1 million. Koro mano iluongo ni capital gains tax. Then nitiere ma wantiere godo bende miluongo ni withholding tax. Ko withholding tax nitiere kaka gik machalo consultancies. Kitimo consultancy ena ni en yuto mar ng'ato kata en yuto mar company to nitie gima kitiyo to ng'at machuli chande timo ang'owa okochuli te. Nitie pesa modong' godo. To nitie bende gik moko machalo kaka dividends kata interest. Kopo ni nyiewo gik machalo ni nitiere pesa ma bank onego bed ni chuli, ka gichuli ni iketo pesa kuomgi, iketo pesa e bank higa achiel, o nitie pesa monego bed ni bank chuli kuom pesa miketo negi noendo. Nikech pesa ni ne timo go gimoro amate miyo gi gitimo godo ohala. Koro mano endo be onego bed ni bank chuli cha macha en yuto ni. Koro ka bank pok ochuli to nitie ma gitimo ang'o ma gipogo ma koro gitimo ang'o gichiwo ne sirikal. Kopo ni nitie dividends mitimo ang'o ma bende iyudo, isebedo kikeno gi sako, isebedo ka inyiewo gik machalo treasury bills mek government gini. Koro sama government chuli yuto ni chande, onego bed ni timo ang'o? Nitiere bende pesa maging'ado, magichulo ang'o? Magichulo sirikal. Koro ushuru
ichulo nego bene ichule gimara ma miluongo ni yuto ma ng'ata manitiere yuto magiyuda ng'owa ni Kenya kaini kata ka okin ja Kenya ka to ng'at motimo ng'owa mubedo katimo timo business e Kenya kaini kata in ja oko ko mano to luwo ni king'iyo wach tax to ni isebedo kidak Kenya ka higni adi koso isebedo ka en ohala mitimo ng'owa mitime lo Kenya kaini wacho ni any income derived in Kenya kati bed ja Kenya kato kin ja Kenya to kata mari ma oko chande to ka ok ja Kenya to mshahara mitimo miyudo ni timo ohala Kenya kaini koro mane monego ben wachule ang'o wachule tax king'iyo kaka in ng'a ja mshahara tibo yudo ka nitie pesa ming'adi dwe ka dwe kin ja timo hala ka in ng'amichulo mshahara dwe ka dwe to king'iyo to nitie pesa mitimo ang'owa nitie pesa ma ing'adi mano mar VAT kose pay pay as you earn pay as you earn koro pesa ming'adi ni ema dhi ang'owa ema dhi e government ema dhi e gine ema dhi ichulo tax government koro king'iyo kaka wa file returns ting'iyo ni nitiere nyalo bet ni in kaka sani en nitiere pay ming'adi to nyalo bet ni nitiere bende ohala moko mitimo miloko kata kapok wadonje kar ohala kanyo ang'o momiyo en gino ma iwacho ni en gino ma nyaka ja Kenya tim higa ka higa mano mar filing returns mare ang'o momiyo kin ja Kenya ng'eni thothne jogo mosechopo higni 18 kadhi malo e piny Kenya ka iwacho ni onego ibed kod KRA pin ang'o momiyo en wanyalo wacho ni en gino ma iwacho ni nyaka itime like en chik moketi nyaka file returns mari higa ka higa kata hikomenda ka hikomenda gimomiyo i file returns nikech mokwongo nyaka government ng'e ni en gima nie chik Income Tax Act ne nyaka itim ang'o nyaka ichul ang'o nyaka ichul ushuru mano mokwongo then mar ariyo sami file returns ni eni iwe ni ine ma mondo ing'ini ne yudo mshahara di ama ne yudo yuto nang'o koro kaka ing'iyo ni kaka in ni yudo yuto mara di higa mokalo January 1st to December 31st kasti iketo ni nayudo yuto makama ini iluongo ni self assessment koro kisetimo self assessment ni tinyiso ni an nayudo yuto machalo kama ini omiyo onego be na achulo ang'owa achulo ushuru maromo kama ini then machielo koro bo yudo ka nikech inya yudo ka in gi yuto mopogore opogore koro ibo yudo ka mari mar pay as you earn ming'ade osara chande machacha to yudo kosetim ang'o koseng'adi mosete koro in gima jatend ng'aondiki mi en gima iluongo ni P9 koro P9 ni idhi keto ibo yudo ka kise file P9 ni to nitie miluongo ni other sources of income ni in gi yuto moko kendo bi chak itim ang'owa bi chak iketo kanyendo koro mano endo mwaluongo ni self assessment ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo duol machoko osuru e pacho kae KRA ang'o momiyo kik gi file no returns magwa kalure ni nyalo bedo ni gintiere kod nonro aduto ging'eyo time michulie osara ging'eyo pesa ming'adi kaka pay ang'o momiyo ok gi file no returns na to koro imiyo jo Kenya jukumu ni kochopo e giko mar dwe mar 6 yud kise file returns magi ing'eyo ni kaka lo kidhi ni file return tibo yudo ka magintiere godo samoro pogore gi kaka in data magin go nikech inyalo yudo ka mar peyicha mar osara cha to dhi giko dwe ka dwe to gi moko ma inyalo bedo kata mana ni nitiere gi in gi jawala nigi yuto moko ma kaka sani eni idwa ni kichako higa sami ng'ado license ni chande to nego beni nitiere bende ushuru michulo ang'o michulo sirkal to
samoro nitie kove ka moko mitimo ang'o miyudo. Nitie yuto moko manyalo bedo ni yudo mopogore gi gima KRA notimo ang'o no nitie godo e ang'owa e system gi. Koro idwaro ni mondo in iwuon ka gik in fact jiparo ga ni filing return ni timo mana dwe mar 6 kende. Inyalo file return ni samoro amora from dwe mar 1 to dwe mar 6. Nikech jokenya ero last minute rush. Jomoko rito ma tarik 31 dwe ni eka koro gimanyo kaka ginyalo file returns. Onengo beni ata inyalo file return nikech file return ma iga mokalo. Koro gima nyalo moni onge kopo ni in gi ing'eyo ni mae gima natimo mae gi yuto na tinyalo timo ang'o inyalo file return. Gimachielo ma filing return konyo godo en ni omiyo KRA ma jok machoko ushuru piny kaeni ng'eyo jok mok timo ang'o jok mok chul tax mok chul ushuru. Nikech ng'ata ma chiegni jegni 18 idwa gimidwaro ni mondo ibed gi pin. Okisebedo gi pin ni koro KRA bo ng'iyo ni to wan gi ji adi man gi pin to ji adi manotimo ang'owa manodwoko manyiso wa ni magi manosetimo ang'o osebedo yuto negi. Gimachielo kendo ma filing return timo en ni omiyo ing'eyo kata ni yuto ni eni adi mwatimo ang'o ma jokenya adi maeni nwayudo ni ne mae pay income tax moko gi wayudo moa kumachielo kamaini. Koro luwore gande nikech iwacho ni nitiere dhano kaka in man mawuotho to be nitiere companies what we call a legal person. Ki register company mitimo godo biashara en kaka chik chalo ni en ang'owa en ng'at monego beni timo gigene kien. Mok ni nyaka ang'e time ba ane ma ng'atime wuon gi ane matim koka ng'e nang'owa. Koro mano endo bitimo ang'owa gin bende gitimo ang'o i file negi returns. To koro kiwacho kar company kacha kata jogo mantiere kod ohala nikech yudo ka nitiere jogo mantiere kod ohala to en kaka onyalo bedo ni entiere kod tije ma ichule osara mano dwe ka dwe ka nying'ade pay ma kochopo e giko mar higa to nego be no file returns mane kaka kien to entiere kod ohala koni. Ng'ani mantiere kod ohala ki yawo kampuni mari kata ka intiere kod ohala ni moro kumoro ibedo kod pin achiel kose ohala no bende bedo kod pin mare mopogore to onego be ni file returns e yo machalo nade. Koro kaka dwarore onego be ni ohala nigi pin ne nikech ohala en ng'at mopogore kodin to nitiere matindo tindo mwaluongo sole proprietorship ma en mar ng'at achiel. Koro mano tinyalo yudo ka ng'ato timo ang'owa tiyo gi gine but onego be ni ji timo ang'owa onego be ni ng'ato ka en company to ng'ato ka ng'ato company nigi pin ne imbe kaka in ng'at magine imbe in gang'owa in gi pin ne koro ki file return tibo file mari nikech king'iyo ka in gi biashara to nitie gima biashara timo ang'o imbe kaka in wuon biashara kama kaka in ng'at mano invest nitie gima biashara chuli mamano ibo kaw bedo part of ang'owa income ni. Koro sami file return timedo kuom mari mane yudo mar osara ni chande to gi mari mar ang'o mar ohala ni eni bende timo ang'owa imede. Koro iwacho ni mae ni kaka an masi higa mokalo mane ng'aka ochula en makama to mayudo kan gi yuto moko machalo atimo ohala nayudo ohala ochula pesa makama koro mane part of mshacha kano poni an gi ute ma ji okombo mabe
kapoko gine ute ma ji okombo ni onego beni ichulo nitiere ma 7.5% ma on gross miyudo. In fact, en diriyo. Tachiel to nyaka indik ne commissioner ma KRA mondo mi makoro idwa ni mondo kiyuto iyudo 10,000 rent. To nitie monego beni golo expenses ni achulo stima, achulo jaywecho, ateo ang'owa. Ko mano nitiere kiyudo rental income, kiyudo nin gi ute amang'o. To nitiere ma en kaka iyudo gineno endo. Kiyude siling 1,000 to nego beni chulo 7.5% of 1,000. Koro ma rental income opogore. Nitie types ariyo. Koro kopo ni an gi rental income tatimo ang'owa, onego beni mano be atimo ang'o nikech idwaro ni tarik 20 dwe ka dwe. Itimo ang'owa, inyiso government ni an mae pesa manayudo kuom ang'o from rental income. Kasto ikalo margi chande kao tax titimo ang'o. Matiende ni jogo mantiere kod udi mikodesa gin gi file returns margi dwe ka dwe kaluwore kod rent magiyudo magichoko kuom tenants magi. Kose gin bende nyaka girita kuom thuolo mar higa achiel eka koro gi file te kaka lump sum. I file kende chule giko dwe. Tarik 20 mano dwe ka dwe. Ma dwe ka dwe. Koro ka giko mawiga tibo manyisa ni mae gine mana timo ang'owa, mae pesa mana yudo rental income to mae masebedo katimo kachulo. Koro ka nitiere pogruok nikech nyalo bedo ni nitiere pogruok ni wacho mang'eny kata wacho matis to koro miyi opportunity mondo itim ang'o imed kanyo. Koro kiwacho matis tang'o matimore mopogore kod gino mane yudo igo fai kosango matimore. Kiwacho matis emomiyo filing returns kapok ochopo tarik 31 ni gine koro onego beni chulo ipong'o wiye manodong' no. To bende yudo ni nitiere jomoko ma nyalo bedo ni nitiere kod ohala ma kamano seche moko se register kod county, entiere kod permit mar timo ohala, entiere kod oboke duto mag timo ohala to seche moko ko register kod KRA matinde no ko chula files ko chula returns obedo dwe ka dwe kata higa ka higa. Jago ma kamano ang'o minyalo timne kuom seche moko koso keto ohala ma kamano mar mondo mi ochulo osuru? Ing'ene jalama kamanendo nikech wachulo ushuru ni mondo ji tete meatimang'o oyud benefits ma kuom serikal. King'iyo nitie jok ma wang'ayo mwatiyo godo gimoro achiel miwacho ni tax onego beni jok mayudo yuto mang'eny chulo mang'eny to jok mayudo yuto matis chulo mang'o matis. Koro iwacho ni it redistributes income. Kasto inyalo yudo koro king'iyo kaka Nairobi kaini nitie jok modak kuonde mamalo to nitie ng'at modak kuonde mawacho kaka ne slums gi. Ok nyal bet ni jok machulo ni ema yudo ang'owa yudo ni wang'ayo los madhi kogi kunendo gine ma ka gidhi osiptal to gine mantiere. Onego beni ikawo kuom jok ma yuto gi ni malo tiduogo iloso kaka skunde wang'ayo kuonde mang'owa kuonde ma jok ma yuto gi ang'owa yuto gi tis. Koro ka ng'at mobedo ka timo business gi county ang'oni to kochulo shahara ene mokwongo ene molose. Nikech king'iyo kaka VAT mwaluongo ni value added ichulo gik goods and services mwagine. Koro kabiro hivi anyeo awach ni kalama mang'owa mana adhi timo ang'owa mana adhi tero ne county services to in onego beni ichaja gimiluongo ni value added tax VAT at 16%. Koro kasenyiewe to sama tere chande tambe amedo ang'owa amedo margin. To kasemedo margin tadhi chulo ang'o adhi chulo amba adhi charge ng'acha chande
value added tax. Ko ingeni ka aonge gi pin kata masane be tek ndi mondo itim ohala kionge gi pin. Yeah, tek ndi. Mane gima mokwongo ma sami timo evaluation ting'iyo. Then atimo ang'oa, dhi gine ni ane ma dhi timo ang'o, ane ma dhi lose kaka johala. Nikech an nachulo VAT kuma nanyiepe. Ta an to katimo ang'o, ok acharge VAT nendo. Nitie gimiluongo ni input tax and output tax e VAT ka. Matiende ni VAT monengo be nachulo en pogruok kuom gima natimo ang'o, ayudo to gima nachulo chande. Mane ma johala mang'eny ok timo ang'o, okia ni yudo kidhi e dukni e piny kaeni to ng'ato nyisi ni ka ami receipt to bei en kama to kok ami receipt ma VAT to bei ang'o to bei tes. Ko ing'eyo ni okay, gima adhi golo ofuku na kok omiya receipt to tes. To ka in johala ni ok in the final consumer to in emitimo ang'o, in emilal. To koro sani be tek ahinya ni mondo bed ni ng'ato nyalo timo ang'o, nyalo timo biashara ma kionge gi pin nikech gimidwaro mokwongo en ni nyaka ibed gang'o gi pin. Onge kaka inyal chuli gi pes jopiny ma ng'ato timo ang'o ochulo tax to ni ito koro idwa ni mondo kik itim ang'o, kik ichul tax. Mano tek ndi. Nikech sani eni nitie gimiluongo ni tax compliance certificate, TCC. Kapok itimo ohala moro amora manendo ni to be ka in ja ohala wadwa ng'eyo ni to be itimo ang'o, be itimo, be ichulo osara. Koso in iyudo services mek government ginegi nono. Koro sani tek ndi mondo bed ni ok ichul ushuru. To be okete ni kapok nitie jok ma oyiew ni withholding agents ma kitimo ohala kaka gi government agencies to gin ga withholding agents. Ni kapok achuli to nitie moro ma I retain ma aoro ne government directly. Koro ka ng'idhi e tax portal ni tibo yudo ka gima miyi ni en tax certificate, withholding tax certificate. Ni imiya goods worth mag 1,100 kasti keto VAT ma 16%. Koro VAT ni en 16,000 shillings. Koro 16,000 shillings ni nitie part ma government wacho ni sani eni kapok achuli ta withhold. Koro 16,000 ni abo chuli mari mar 1,100 cha kasto 3% mar 16% cha a withhold ta oro ne government directly. Kase ove directly to gima mi iluongo ni withholding tax certificate. So in kedhi e portal ni ma KRA tibo yudo ka mogine cha oseketi. Ko ini file mana difference 16,000 chande ibo ma file ana se file mana dong godo chande ma oro ne KRA. Ko ini bo ma file the difference. Ko ka oponi itamo wini okechul tibo yudo ka ibo ng'eyi nikech ana se oro ne KRA ni mae withholding tax mana timang'o agolo kuomi to into okechulo mari chande. Koro ng'eyo emomiyo sani ing'eyo godo johala mang'eny malich mok timang'o ma ok osebedo ka timang'o ma paro ni gini nikech kidhi to KRA nigi information no ni timo biashara gi county government, ni timo gi NGO ni supply buge, ni timo kama eni mano nego be ni ichulo 16,000 cha. To kichulo ni matine ni onge ng'ama nyalo kwepo chenro makamano. KRA nitiere kod nonro mag jite. Sani eni nyaka thoth ji kata in ng'at mantiere gweng' ipode chulo tax nikech kidhi e duka king'iyo receipt tinde kata gweng' nitiere supermarkets matindo ge. Kidhi ng'iyo visidi chande tibo yudo ka giminyiewo ni eni nitie gimondik piny kanyendo ni VAT. Matiende ni VAT no ng'ani luongo ni en a collection agent. Kose kawo VAT no to tero nang'o
otevo ne government. To ka wadhi mbele kod twak marwa masi nyaka sani koro wang'e ni kaluwore ni wantiere dwe mar 6 jo Kenya nyalo bedo ni rito dwe mar 6 ni kosechopo eka koro gi kere bende jalando moko bende gioro ne kata ji email ka iparo ni nonego bed ni file returns mari. Ng'ato nyalo file returns mare yo machal nade kata process mane monego bed ni luwo. To nitiere jogo manyalo bedo ni gikia kaka onego bed ni gitimo mar mondo mi gi file returns man nikech oyudo ni nitiere jogo mantiere kod pin to seche moko gionge yuto mora mora gin gi file return mane to jogo mantiere kod yuto gitimo nang'o mar mondo mi at the end of the day gi file return mar gi yo makare mondo KRS kik go gi kata fine mora mora kuom kwepo filing returns e wang'sa. Koro mokwongo wachako ne sani ng'ato ka ng'ato nego bed ni bedo gi pin nikech kata kidhi yawo bank account to gidwaro ang'o? Gidwaro pin number. Ka in gi nyathi masomo madhi e mbalariany sani dwaro ni kitimo ang'o? Kikwayo help to nyaka itim ang'o? Nyaka ibed gi pin. Koro ng'ata kichopo jahigni 18 kapok itimo gimoro to nyaka ibed gi kitambulisho kasto ibed gi pin. Koro nitie ng'at manyalo bedo ni onge gi yuto ni in January to January ni onge giminyalo wacho ni tim ang'o ni intiere gi yuto ma to kionge gi yuto to nitie gimwaluongo ni nil returns. Koro ifile gimiluongo ni nil returns ni dhi keto ni an higa mokalo higa 2023 ne onge gimanyalo wacho nang'o ne an gi yuto. Maybe ina ng'at mapuro dala kuchocho to mana miyudo gi en mana mang'o michamo. Koro nyaka itim ang'o? Nyaka gimitimo ni nyaka file nil returns nikech kok file returns to nitie gik miluongo ni penalties ma ibo tim ang'o? Ibro goyi kendo iyudo ka KRA oketi aketa e portal ni kanyo endo in chieng' ma idwaro gimoro kinyisi ni ka jok mokia chieng' moro kidwaro gimoro kokinyisi ni itim ang'o? In gi pesa serikal maromo kamaini tidogi wacho ni to pesa no to na gine karang'o kare kia ni gima ni ok ibedo ki file returns gi higa ka higa nitie ang'owa nitie fine mitimo ang'owa migoyi kasto fine nieni chako timo ang'o? Chako nyuolo penalties nikech kok ichule to nitie kaka onego bed ni timo ang'o? Ichulo nitie kendo nyuola momo nyuolo ni nonego bed na chule 10,000 to kachule koro ka ok achule ni to nitie ma onego bed ni timo ang'o? Ma serikal chalo ni goya ni mondo medo ewi mano higa ka higa. Koro kanyalore to dwaro ni higa ka higa ng'ato ka ng'ato timo ang'owa? File return ne. Kapok in gi thuolo maduong' malich January thoth jo Kenya we mana ni filing returns di en tarik 3 kokibo yudo ka romo tarik 25 to ji tete ringo nang'owa? Poko timo ang'o? Poko file return. Ne in gi thuolo tarik 1 dwe mar 1 tete nyaka tarik 31. Koro tem mondo serikal ong'e ni mae yuto na tete kuom yuto mwasemedo go te ni an ondika mae mane mshacha ma jatenda ng'aondika omiya gimiluongo ni P9 nitie ohala matimo mae mana yudo kuom ang'o? Kuom ohala mana income business miluongo ni business income. Auso gimoro mano endo nitie ayudo capital gain tax manenda atimo ang'o? Amedo anyiso serikal. Ka nitie interest mana chamo kayudo bank pesa na matimo ang'o? Makete bank. Nitie mano endo atimo ang'o? Mae mana yudo kuom interest ma bank. Ka nitie dividends mana yudo nitie mae mana yudo income mana yudo kuom dividends mae madhi ang'o? Madhi serikal. Asewacho kitimo ohala koro manende kaka monego bed natimo ang'o? Agine file kanyiso government ni mae mane yuto na tete to mae masetimo ang'o? Mae masechulo
to nyalo bet ni nitie pogruok. Koro pogruok ni atemo mondo atimang achule. Adwa ni mak na paro no gi kanyo wakaw yo marwa mokwongo kwa duogo bendi bedo kinyisowa ni wang'e ni e piny Kenya kae wantiere koda tax relief kaachiel kod refunds manyalo bedo godo gintie mage to seche moko kifile returns mari tiyudo ni KRA nitiere kod pesano be inyalo yude kose pesano dhi mana aisulo mage moko kuom penjo mibo bedo kidwoko nowa bang' yweyo mwakaw gi sani nyakore moge Joan kik idhi mabor. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore e wendego. Wadan thum gilmoro. Okay. Den girabi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo koda paka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Kich berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asama dwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Ywaruok mang'eny ewi paro mar chik omenda 2024. We are taxing the batteries, we are taxing the tires, we are taxing the motor vehicle. We are approaching this exercise with a very open mind. Kendo nitiere budget manyien. Budget mar omenda 2024, 2025. There is excise tax on the water inside this this bottle. Every constituency will be getting an average of 180 to 220 million shillings every year. Let us not throw away what has been built painstakingly over decades. Kowuok e weche mag osuru nyaka e weche duto motudore gi budget. Pogruok mag paro donjo kendo wawinjogi. Mae momiyo Royal Media Services kelo ni kuku mar wach. Chieng' tich adek tarik 5 dwe mar 6 kochakore saa 12 odhiambo nyaka saa 4 otieno. Kik bai.
Machiegni kendo nyakora Mugia Jwang wadhi mbele kod chwak marwa kutudore koda weche mag chulo usuru e pacho kae kata filing returns magi kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod jalony e weche mag usuru mano Masi Ongonge mosebedo ka puonjowa yore mopogore opogore manyalo chulo godo usuru bed ni mano ma ichulo kaka in iwuon jago mayudo sara dwe ka dwe kata kaka ina jago matimo ohala bende anyisi ni nyalo bedo ka ichwalonwa penjo paro moramora kokale namba mar ote machuo kari 36000 kachiel kod Facebook kama wantiere live okinyi makawuono kapok ne wadhi yuyo marwa Masi anyisi ni bubedo ka ileronwa weche mautudore koda wanyalo wacho ni tax refunds kachiel kod reliefs manitiere pacho kae kata kamano kapok wadhi e mano wang'eni nongiswa ni NHIF kata okumba mar thieth mano mar NHIF onego bed ni wafaile kaka health insurance kose file kaka health insurance kata okumba mar thieth mano mar weche mag thieth e pacho kae pesa mag filing makamano kwase file odhi konyo weyo machalo nang'o kose wabedo kwa yudo pesa makamago kendo kwang'eyo nitie chak gi tax relief kasto kokwa dhi health insurance ko tax relief en ni onego bed ni oduoko piny pesa ma ichulo kaka ushuru iduoko yo machalo nade kata iduoko nikech ang'o iduoko ni serikal neno ni nitiere kin ng'at machulo ushuru to nitiere kaka onego bed ni pesa mowigulo kaka kidhie payslip ni tibo yudo ni nitie gimondik ni relief personal relief ma igole kapok igole kapok otimo ang'owa kapok ong'adi tax koro pesa motimo ang'owa mi ng'adi tax cha idok adok piny koro timo ang'o ichulo tax matin ming'ade pei kacha kose ming'ado kanyo dok piny kose mane madok piny ming'ade pei chande king'iyo payslip ni tibo yudo ka in gi osara kasto kanyo endo to gigolo relief chande kapok wadhi kata mabor Masi adwa ni leno ni seche moko ng'ama en eligible mayudo tax relief kalo ni kata katiyo kod ranyisi an pok aneno ga tax relief moro amora ng'ama imiyo tax relief kata ng'ama qualify mar mondo mi omi tax relief personal relief to nego bed ni ng'ata man gi payslip yudo ang'o ming'iyo kapok omi personal relief no sani en kata yude bang' thuolo maromo nade personal relief ng'ata man gi payslip onego bed ni yudo ma en 2,400 e dwe ka dwe 2,400 mano relief mawuok e pay ma ng'ato onego bed ni yudo dwe ka dwe onego bed ni yudo koro relief moko apart from personal relief nitie insurance relief ko insurance relief ni eni personal relief no ng'ato nyalo luwo ndache nang'o mar mondo miembo yude kalore ni manen pesa ma koko ng'adi to nyalo donjo fuki ma konyi e yo moro amora en ni okonyi nikech yudo kodwoko piny ushuru mitimo ang'o michulo koro matiende ni osedonjo ang'o osedonjo osarani matiende osedonjo ofukoni koro apart from personal relief ma en 2,400 dwe ka dwe kapok wadhi mabor Masi personal relief kanyo pod igwenya matin kata ng'eni nyakora Mugia Jwang mar seche moko yudo osara dwe ka dwe onego bed ni imiyi relief no dwe ka dwe kose ing'iyo ang'o kapok omiyi personal relief no onge giming'iyo kere ma nyalo amua ni wamiyi relief ng'ata man gi ang'owa man gi mshahara michulo mshahara kaka in kawuono kidhi ng'iyo payslip ni to kapok ibo yudo ko gimondik ni personal relief koro ma personal relief en ng'ata man gi mshahara yudo koro KRA mamiyi personal relief no kose employer en awach ni kapok ong'adi ma eni mshachi en 10,000 kasto kanyo en 10,000 ni eni nitiere 2,400 ma ing'eni onego bed ni wang'adi tax e 10,000 ni kwasegolo gine moko gi but wadhi golo 2,400 koro instead of chulo nikech ushuru be nitie tax bands mwaluongo ni tax bands ma koro
Nitiere mokwongo 25%, 10% kamano endo. Kaka mshachi medo dhi malo, kaka ichulo ang'o? Usuru mang'eny. Ichulo usuru mang'eny. Koro idhi goyi tax, kwasegolo 2,400 ni, 10,000 ni, tidhi goyi tax, kuom mondo ogol tax 10,000 cha, gidhi gole modong' piny ni. Miyudo ni ko otis moloyo, kadi ni tima ng'a ogole 10,000. Ko mane ang'o? Mane personal relief. Ko matiende ni pesa no osetimi ang'o? Osedonji ofukoni. Kani mano biwinjo maber. Ni kani chuli siling 10,000. To wadhi wagolo 2,400. Ko mani donge 7,600. Ko 7,600 ni. Wadhi waketo 25%, though amane na chiwo example wanyisi. Wadhi wa levy 25% on it. Ko idhi yudo kotis moloyo kadi ni levy 25% ang'owa 10,000 chande. Ko matiende ni is a benefit. Mane personal relief. To penjo na pod en ni KRA ema amua ni koro wati kod ranyisi ni koro dwe ni we wami Joyce personal relief, we wami ng'ane personal relief, kose ichiwe monthly, kose ichiwe higa ka higa. En gima nitiere tax law. Ok en ni KRA ema amua. KRA nose amua ni relief ni imiya ang'owa. Imiye jo Kenya duto. Ngeni KRA be chik magitiyo godo en chik motimang'o moae parliament ma iluongo ni the tax act. Koro mano nitiere matiende ni dwe ka dwe ka ng'ato ng'iyo payslip ne nyako bed kod personal relief. Nyaki bed gi personal relief. Ma kionge personal relief no nyalo bedo ni ng'amo ndiki e tich kawo pesa ni no kose. Mano to ko idhi penjo gi ni to personal relief da nyalo dhi penjo wach personal relief. Personal relief ten ng'ata man gang'o man gi mshahara moko gie nitie reliefs moko ma nyalo bedo ni sama in gang'o ni nitie kaka ka in gi insurance. Awach ni kawuono ing'ado life insurance kata ma somo ne nyathini. Then machielo en health insurance kaka mar NHIF gini gwendo. Koro ka in gi insurance, adek mwawacho gini, ni in gi life insurance, ikawo insurance kuom ngimani, or ikawo education, insurance ma puonjo nyathini, koka mano to health insurance. Mago endo be gin gik mwaluongo ni relief. Kise gine ni titima ng'oa, imi ni 15% atamalo 15 mar gik michulo. Koro kabed ni ichulo 4,000 dwe ka dwe on insurance, then 15% mar ang'oa, 15% mar 4,000 yeni. En ang'oa en relief. To kagik to en either atamalo 15 kata 6,000 ang'oa e higa. Mano en ang'oa, mano relief mimi kikao. Ko ema nawawacho ni health insurance. Health insurance en ka NHIF masane wadhiye ilonge ni SHIF. Social health insurance fund. Yes. Ko mane endo nengo beni employers bo keto. Ni atamalo 15 dwe ka dwe ma kata giko en atamalo 15 to mang'eny mogiko konego beni okalo 6,000 e higa. Nikech inyalo yudo ka jomoko ng'ato bedo okwa en 2.75% mar income ni. Koro inyalo ka jomoko chulo mang'eny, jomoko chulo matis. But mang'eny mogik ma inyami relief en ang'owa en 1,000. Kasto machielo nawacho ni education policy. Education kopo ni chulo ikawo insurance mar school mar nyathini, mano bonego benitimo ang'owa, mano bonego en relief. Kasto ko mano is gimachielo mabe ji okia ma nitie gima luongo ga ni
kopo ni in gi mortgage mar odi to ichulo mortgage ni nitiere interest ok te idhi nyiso bank no kama kata sako omi loan mitimo ang'oa minyiewo go odi ko ichulo mortgage ko nitiere part of gimichulo cha ma en interest ko interest ni be en ang'owa onego bedni KRA timo ang'owa golo kuom tax monego bedni timo ang'o ichulo en mani oko en e higa ok onego bedni okalo 1,300 inyalo bedo kata ni interest kende michulo e higa en kata 1,600 but magi gine en mang'eny mogik en 1,300 magi monego bedni timo ni ka pok i-file returns gi tidhi kaka en bank kata en sako gimiluongo ni tax certificate ko sami file returns gi chande ti file nyaka gine monyisi ni maa e tax interest mana timango mana chule bank to my tax certificate mantiere godo ko manendo ibo miyo igolo kuom ushuru mano nengo bene timango mano nengo bene ichulo government Akawa dhi mbele masi nyaka sani koro wasewuoyo kotudore koda tax relief to bende wawacho ni kochopo seche moko e giko mar higa kinde ma koro file returns mari seche moko koyudo ni ka watiyo kod ranyisi ni jago mane timo ohala tiyudo ka seche moko omenda ma i-file tin nitiere moro ma ipong'o wiye to nyalo yudo ni seche moko nitiere ma ise-file to nitiere omenda moro modong' wiye kanyo matende ni gin excess pesa ma kamano KRA duoko ni kose pesa ma kamano dhi kanye onengo beni KRA onengo beni duoko ni iduoke yo machalo nade kata iduoke nade king'iyo chon ne oyot sani to KRA ogine nikech apane be sirikal ni onge gi pesa chon iluongo gi neve funds ma kopo ne ichulo ushuru mang'eny moingo mano onengo beni ichulo to i-file gibiluongo ni claim then claim no ng'ato file yo machalo nade mondo yud pesa ne modong' e wiye kanyo kidhi ka in gi pin to nitie gima iluongo ni portal koro kidhi e portal ni tibo yudo ka ni file wach ni file 1,100 misebedo kifile kaka joala nitie sani gima giluongo ni turnover tax midwaro ni king'ado license e chak higa to nengo beni ichulo ni wacho ni an asebedo ka higa turnover na ama yuto na en 1,500 koro acho ni aparo ni yuto na mar 1,500 ni dhi timang'o adhi medo ka yuto kama nendo e higa mar ang'owa awacho ni kaka ni koro ing'ado license tarik 1 kata tarik 5 dwe mar achiel kaka sani wawacho ni 2023 nikech ema wawacho ni sani ji file returns koro yuto nosebedo ka en 1,500 koro yuto na mar siling 1,500 ni assume adhi medo yuto kata 2023 ni adhi yudo yuto ma 500 ni koro ka ng'ado license tagolo gimiluongo ni turnover tax atimo ang'oa achulo koro inyalo yudo ka giko higa yuto na nok en ang'oa nok en 500 kaka natimo ang'o kaka nachulo ni yuto na netis ko pogruok nachulo tax mang'eny moingo ang'o yuto na koro ka file emomiyo itimang'o idwaro ni mondo file koro ka file maketo ni an nok ayudo 500 kaka natimang'o kaka nyicha chulo chande ayudo matis ayudo 300 gimonengo beno kawo kuoma en tax mar ang'owa mar 1,300 ni koro mane gima dhi file ni mane ang'owa mane yuto na mar higono koro kasetimang'o kase file manendo to nitie midhi yudo ka nitie pogruok kuom mana aketo ni ne onengo bed yudo na to gi mayudo
Koro mane gima dhi timang'o. Kadhi e portal na kacha chande to kaseketo to onego be natimang'o koro achaka filo forms mek ang'oa mek claim. Makia yo onego be ni timang'o onego be ni chulo. But king'iyo to hapa ni nitie kidok chien kuchocho mano gima ne owacho ni nokotigodo maber gi jo Kenya. Koyudo ka sani mondo jo KRA oduok ni pesa ni michulo tek. Koro pesa no lal kamano kose? Okolal. Ene portal ni tidhi file moko gieni iboyudo ka timang'o inyalo offset. But kata ka neng'iyo nyoro news manyoro ne jogi wacho ni hapa ni nitie expo ma jok ma pidho maua gang'o gine gieni. Koro yudo ka giwacho ni serikal pok oduoko negi refund VAT refunds ma bilion 10. Ma mago endo gin gik ma gin ne giwacho ni ka jogo nyalo offset ni koro kik gichul VAT moko to government mondo timang'o. To samoro yudo ka yuto ma serikal bende ka pesa osedonjo to aparo ni ng'ato ka ng'ato ok mana serikal kende kata in kosedonjo to ok wuogo yudo ma koro giyudo ka giketo rules ma nyaka ang' itimang'o ang' manyi amanya ni kama nie kaka gima nitimo mondo pesa no timang'o pesa no but ne chon to ne gitimang'o ne giduoko. En mana ne jo Kenya wambe ok wan straightforward ahinya ni yudo ka ji timang'o ji temo ma ng'ato timo gik moko beyo mondo yud refunds kwendo. Koro mano miyo KRA timang'o KRA temo mondo dinang'o odin yuto ne mayot refunds gini. Koro sani ni yudo refunds do onego be ni duoko ni to ok yot ahinya. Yes. Aya, kad kodhi mbele kotwak mari nyalo yudo ko atiyo kod ranyisi. Iwacho ni nitiere thothne jogo ma yudo sara dwe ka dwe nyaka gi file returns magi ma ka higa ni onego be ni wa file returns ma higa mokalo kochakore tarik 1 nyaka tarik 10 mano nyaka dwe mar nyaka tarik 31 dwe mar 12 mano higa mokalo. To yudo ni nitiere jogo ma nyalo bedo ni ose retire to ne gintiere kod pin margi matinde ni seche moko onge osara magiyudo dwe ka dwe. Ng'at ma kamano bende podo file return mare kose koro enotimo nang'o kaluwore ni pod entiere kod pin mare to nyalo bedo ni nose retire to onge kata ohala moro amora ma kendo chako timo. En pin neno koro lal kamano were kod weche mag filing kose pod onego bed no dhi mbele filing kaka nil returns. Ng'ata ng'ata nikech serikal ong'eyo ni samoro isetiyo mi retire to nitie gima pod itimo. Seche moko ka onge gimitimo to onego be ni file nil returns. To king'iyo kata pension michuli chande nitie lump sum to gi mimiyi dwe ka dwe. To lump sum tedo ka serikal osegolo margi. Pension ni ndi serikal osetimang'o osegolo margi. Koro ng'at ma onge gima timo onego be ni inyiso serikal ni an onge gima timo. Koro onge yuto mane antiere godo. Omiyo koro file gimiluongo ne nil return. To kopo ni in gi pin ng'ata ma is above jahigni 18 gi mbele onego be ni nigang'o nigi pin. Matiende ni ng'ata ma wuotho e Kenya ka ini ama matimo ohala Kenya ka ma jahigni 18 kadhi mbele onego be ni file return. Koro file return ni inyiso serikal ni ne an gi yuto kata naonge. To ka ne an gi yuto to ma yuto mane antiere godo. To yuto ni eni ma e pesa matimang'o machulo. To ka nopo naonge gi yuto ni ana ng'at ma anachiemo jimiya ta timang'o anyalo chamo to onge gima timang'o amiyou nikech aonge gi yuto. Koro kamane kaka en. Matiende ni kata dae ni moro mantiere dala kucha to ntiere kod pin embe koro nyako file mana nil returns. Matiende ni nyako ng'i sirikal ni anto onge gimoro amora mayudo mondo sirikal obed kod ng'eyo. Ing'eyo ni sani nitie gima osebedo katimore miluongo ni social transfers.
ma serikal chulo ga jok ma 70 years and 70 years and above. To mondo yud gini sani ni tiyo gi serikal tek nyakitim ang'o nyakibeda beda gi pin. To koro kata dani ni eni onego beni ka in gi pin tinyiso serikal ni an aonge gang'o yuto aonge gi yuto emomiyo onge gima nyalo timo ang'o onge gima nyalo miyo isewinjo ka jatendwa ma piny wacho ni pins mantie oko ka nikech ng'ata nigi pin ka injigni 18 kadhi mbele to jok machulo ushuru to tis ndi iyudo ka jomoko dwa keto ji ni higa ka higa en nyathi ma pod tis otiyo koka wato ohasla oko kaeni iyudo ka giriembo mtokni madongo to higa ka higa otimo ang'o oketo ni en otimo ang'o en oonge gago ofile nil returns koro niyudo ka jok matimo ang'o gima achiel kuom gima omiyo wa file returns ni serikal ng'eyo ni wasechiwo pin adi oko ka to ji adi machulo ang'o machulo tax en million ariyo wasechiwo pins maybe kata ka gin million 30 mantiere oko kae to million ariyo kende matimo ang'o ema file returns kata be machulo ushuru. Koro mago miyo government miyo serikal keto chenro moko. Kech king'iyo sani gima serikal timo ni giwacho ni gidwa widen the tax base. Jok machulo ushuru onego beni timo ok onego beni jok matis kende machulo ushuru. Ni ka in gi pay slip ni kokete mang'o kokichulo ushuru ama ka jok ma registered for VAT ni ema chulo ushuru. To onego beni nikech gik ma serikal timo ng'ata timo ang'o mantiere Kenya ka benefit. Koro ka in gi yuto moro amora to onego beni nyiso serikal ni yuto kochuno ni yuto ni kata kitimo ohala ni tidhi timo ang'o nyaki yud ohala profits. Nyalo bedo ni timo ohala to kitimo ang'o okiyudo ang'o okiyudo ohala. Koro mano bi gine ni an natimo ohala higa ni to nalal. Profit onge mora onge gimoro amora timo ang'o onge gimoro kana gine magolo kaka nanyiewo gigi expenses ga te ta nayudo ka ane matimo ang'o ane madhi elal. Koro mano bi nyiso serikal ane matimo ang'o ane malal. To aneno kwadong kod daka matin kende to atieko twak mar okinyi makawuono. Mana kaka isewacho ni nitiere jomoko manyalo bedo ni gintiere kod yuto dwe ka dwe to en podot file mana nil return. Matinde ne ok odwa chulo usuru. Mago joma kwepo usuru. Mana kaka jatend piny nowacho ni nitiere joma thoth mantiere kod pin to ok gichulo usuru. Matinde ni omenda ma serikal choko pod nitiere matin. Wanyalo wacho ni consequences gin mage mag koki file returns e wang' sa intiere kod penalty to kichulo nitiere kata interest monego bed ni chulo to kichulo. Ang'o minyalo timni ma nyalo bedo ni en kuma maduong' ahinya minyalo timni kuom koso chulo usuru kata filing returns mage ahinya to wang' sa? Ka ok file returns kata ok chulo usuru ok onego bed ni iyudo services mek government. Nitie gima sani luongo ni tax compliance. Ma idwaro ni kapok itimo ohala moro amora to in gang'o in gi tax compliance. King'iyo sani eni kata yudo tich odho giwacho ni ok en haki nitiere chapter 7 nyaka comply gi chapter 7. Chapter 7 ni dwaro ni in gi tax compliance certificate. Ma kopo ni ok ichulo ushuru to matiende ni piny ni ok ibitimo ohala to piny ni kata yudo tich dhi timo ang'o kata yudo tich dhi bet matek. To sani serikal osebedo nikech nitiere jok miyudo ka gin gi siko higa ka higa en oketo nil return nikech nitie kaka otimo ohala piny koni eni ma ok otimo ang'o. To sani eni nikech onge gima nyalo timo kata iuso na mtoka
sani yeni ting'e ni nyaka ang' itim ang'o idhi itim transfer NTSA kata kamibete ne NTSA portal. To NTSA portal ni nyaka iket ang'o? Nyaka iket pin ni. Kiseketo pin ni ting'e ni serikal biro ng'iyo mana ni aya ne tim ang'o nanyiewo mtoka kuomi. To ka anyiewo mtoka kuomi ni mtoka ni ne en pesa di. To asebedo ka awacho ni mshacha pesa di. Ka nyiewo mtoka sani wacho ni wacho ni motor vehicle tax ma 2.5% ni eni. Ko ki 2.5 ni wacho ni field en million away. Mane gima gisebedo ka gitimo ka gichiwo go example. Ko anyiewo mtoka kuomi ma million away. Tadwa wacho ni an mshacha ama yuto na higa achiel en million achiel. Koro kidhi ng'iyo ni million achiel mayudo wiye ni oa kanye. Nikech asewacho ni an million achiel ema yudo. Afailo returns an million achiel mshache million achiel yagoa e higa. Tiyudo kanyiewo. Matiende niya onego bedni emomiyo sani yudo ka KRA osebedo ka ndiko ne ji. Ni timo gima kama inyiewo gima kama eni. To returns mane file to nyiso ni mshachi mane yudo achiel oktali. Koro bianena gi account dini statement mar account ni mondo nyiswa ni to pesa mane wiye mar million achiel ni oa kanye nikech ok inyise serikal ni an bende natimo biashara moro kaini ayudo million achiel mang'oa mane mane wiye mano ne nang'o kaka en to ponono ka KRA ndiko ni to ikoso dhi bende ginyalo biro ting'i lep nikech ang'eyo ni jogo michulo sara dwe ka dwe gin to KRA nyalo bedo ni neno ni nitiere pay ma ing'ado dwe ka dwe ma koro nyalo bedo ni mano osuru ma gichulo to in mitimo ohala to kifile return bende KRA nyalo biro ting'i gima gisebedo ka gitimo ni gilove account ji ma kasto kagi gine to giketo ni pesa moro modhi account ni no mokwongo kinyal access to gine magin gang'o gi right mokwongo mondo gitim ang'o mondo gi access to sani kuma wadhiye ni to wadhi ka finance bill ma 2024-2025 ibo yudo kata gwed ji wabodok e ndalo machon to ndalo nawinjo ni tibivo imako nyaka chief bivo mako nyaka gund imako nyaka gik ma nyaka diek mantie dala kod rombe mantie e dala koro onego bedi ji tete mang'o chulo ushuru kata yuto tis manade tinyi serikal ni anta timang'o aonge gang'o aonge gi yuto. To be nitiere jok mani gi yuto mang'eny malich. En mana ni ok gidwa timang'o. Ok giyang-gi. Ok giyang-gi. Koro gima serikal oseketo sani yeni en ni ng'ata onego bed ni timang'owa man gi yuto moro amora. Onego bed ni timang'o onego bed ni chulo usuru. Nikech piny king'iyo nitie jok ma be ngima gi dhi adhiya mbele gichiema pile nyithindo dhi skul to ng'ato wacho ni otimo ang'o oonge gi yuto sani tek ndi nikech kata kidhi kwayo help to nyaka iket pin nyathi ma kwayo help no nyaka tim ang'o nyaka indicate ni jonyuol timo ang'o jonyuol timo ang'o ma koki nyal timo ang'o inyal migi kidhi giwacho ni any government service ma kadhi mbele kaini onego beni uitimang'o in sani wach pin no nyaka chon kane pin wango biwo ne ji wacho ni oko but sani gimama midwa timo nyaka ibed gi pin kata idwa mana yawo bank account nyaka ibed gi pin koro pod KRA magitemo ni finance bill ni bobedo ni ginyalo sani ting'e ni ne manyaka pod itene gi statement mar bank statement ni to nyalo kwa dhi mbele nyalo bet ni ginyalo access bank statement ni kata M-Pesa statement ni
maging'e ni ang'a nitie in dwe ka dwe itimo ohala pesa di madonje ang'owa madonje akaw mpesa ni o madonje account ni. Matin ne wanyalo wacho ni onge rengo gibiro bedo ka gimako ji kuonde duto maonge ng'ata mabiro kwepo chulo osuru. Kale ni sirikal bende dwaro mar mondo mi omeda ne kwan omenda ma ichoke pacho. Kaneno ka thuolo mar osedhi ahinya Masi wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono kotudore kod weche mag chulo osuru. An anyalo medo wacho kaka sirikal wacho ni chulo osuru en miyowa wabedo gi mijingo kulipa ushuru ni kujitegemea. Gimonengo beni wachulo ushuru kaka wanyalo. Gimonengo beni wang'iyo en komachielo ni pesa michoko ni oti kode maber. Ka wang'ayore to wantiere godo. Osiptende wantiere godo. Nyithindo madhi skul onengo michulo pesa michulo e skul ni wantiere godo. CDF wantiere godo. To koro gima wacho ni kikiwe mokitimango mokifile return ni. Iga ka iga filing return en file return ma iga mokalo. Oken ma iga nieni. Koro mondo kikibed gi weche mang'eny ni chieng' moro nitie gimo ma oneno kamoro idwa ni mondo iyud tich ama in gi business moro ama kikigo iyud ka in gi shida gi sirikal. Ber ka mondo itimang'o kapok ogik tarik 31 tarik 30 dwe mar auchiel rumo itimang'owa idhi file return mondo kik penalties and fines otimang'o omedi nikech iboyudo ka inekia chieng' mo kidhi ni dwaro gine tiyudo ka KRA nyisi ni in gi $2 million monengo ichulgi. Tiwacho ni ichulo gi nang'o nikech yuto mama ne intiere go to kata ka in gi yuto to nyis sirikal nikech kaka sani ni ka in gi payslip wacho ni an jatenda ng'a ondika osetimang'o osechulo ushuru onge gima gine. To nitie kokinyiso gi midhi mi file return to gibo impose these fines and penalties ni nokitimang'o nokinyiso gi ni mae gima timang'o ayudo. Koro iyudo ka in iling' ichamo mshahara dwe ka dwe chieng' ma koro idwa dhi kata mani koro pension ni kapok ochuli pension ni nyaka sirikal kuong ng'ad pesa gi te. Koro emomiyo ng'ato ka ng'ato onego beni file ang'o return inyiso sirikal ni mae mane yuto na to mae mochulu aidha mae madongo kata une maun gang'o un gi pesa un gi gopa. Erokamano ahinya Masi Ongonge kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi watwa kod Nyakwara Mogi Ajwang' kotudore kod weche mag chulo osuru. Nyakwara Mogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa. Ber ka waduto wachulo osuru mar mondo mi wameda yudo chenro mopogore opogore mag sirikal to giko mar dwe ni mano dwe mar auchiel emonego bed ni file returns magi ne file returns magi yo makare mar mondo mi kik go ifai moramora kata kik ibed kod penalty moramora. To kapo ni nitiere omenda moro e wiye kanyo sani koro KRA ok duoke kata kamano biro konyi e omenda machielo e kinde ma ibobedo ka file returns mari. Wakayo madundo gi sani bang' yueyo to thuolo chenro mabiro ni bang' mae en tedo gi chiemo gi nyawadwa Jael Lieta. Kik idhi mabor. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny.
Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari wuoye kanyo taneno ka gini osebedo ka chalo wae. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi